Mana kamano nyako RAMOGI kinyi ma tarik enangwen dwe mara pagachiel higa marelo fario kod prario ngwen dwe mara pagachiel wagone Jehova Nyasaye erokamano kendo kuom chako loso thuolo mar bedo kod kinyi makawuono ma en kaka wanene bang' bedo kod nyawadwa Cleophas Oluoch kod wende kamane gigomba kama tutkalore koda weche mag tuke manyoru modira mokalo chien en geno mara maduong' ni irumo bero kinyi makawuono piny duo mangimagi oko mar piny Kenya kokalo kuom Ramogi FM kod Ramogi TV machiegni kaka wanene nyinga eno tino makajuma wi kikwil abro bedo kod kweth mag ji mopogore ka Rosino Bala kane kaunti ma Mombasa mabere bro bedo kodwa bang'e kokalo kuom YouTube manya sani ung'eyo ni Ramogi TV nitie kod nyalo mar keyo lendo kamora mora e tung piny Kenya mangima kod piny mangima yie mondo kaw thuolo mar wako ji ariyo man godo e studio ka achiel kuomgi en Ogai to kata kamano nitie penjo moro ma osebed ka ipenje pile ka pile lweny moyawo gi Rollins okang'e ni en mane to bedo Ogai tiende nang'o eni nyaka ibed jado nyaka ibed ng'ama nigi rangae koso dobed nang'o look awich wuod Kabonyo Kanyagwal koso Kabonyo Kanya Frog wuod Kakola Ombaka Kabonyo Kanyagwal gin jirando okay erokamano nyiruna de Ogai erokamano aru maber ago erokamano nyicha wantie ka wuok tich mokadho kendo Nyasaye ochako losonwa thuolo machak warado amoso jo winjowa gi jo manenowa ni oyawre erokamano kachiel kod wuod mwalimu osebedo ka obudho ne cheno ni nyako RAMOGI nikech weche mag gero piny to kata kamano nyocha neno koywago osipne mangita gidel Peter Okongo jandiko matuklu ma podo wacho ni podo goye nyang'eng nyaka ne owito osipne wuod Homa Bay County wuod Kanyada nen wuod Kanyada machane Washington Akumu Akumu wuod Onyango wuod Akumu noluongo ni Muza Akumu kata Wosi Wosi ne ka in Rodika tiridori mna matin kanyo ma dala gi Wash nitiere mano Kanyada Musainya kuom wito Peter Okongo Okongo Peter gi Wash to gi jal moro ni Muna Wahome mage jok manopuonjowa tich ka wan Daily Nation Wash ne team lead to Peter ne jalupne to koro kanye chopo juma mokalo Peter osebedo kature to kahinya koro kanye chopo tich adek mokalo to Nyasaye nyokawe mondo dhi oywe wagone mana Nyasaye kamano nikech ene mochiwo to kende ne mokawo gi samo winjore ne koro wamedo lamo ne familia mar Peter Okongo mondo gibed gi kwe to mondo Nyasaye mondo med hoyogi kamano erokamano to iru nade ndalo mang'eny nyocha ne mano e picha mar maosenindo Peter Okongo mabende jafuambo matuklu nen jachung weche mathere ng'enye ndalo mane wandiko Daily Nation joma nyalo paro ne nitie smart company smart company tichario ne mako gi jal moro ni Luke Mulunda koro wan wakelo kopi to gine magiluoko to gikete gaset kamano oboke no ne konya kabisa nikech nomiya ng'eyo kaka ohala itimo stock exchange nwatiyo matek niluongowa ni the last minute brigade nikech kigeno ne wabro miyi gimoro sa midware to kiyude to sama koro chopo tielo namba 18 magaset koro nego dhi Mombasa road idhi go chapa kore kwa migi maler koro Washington ne luongoga ni the last minute brigade ne wan okiketo ane wa migi morogo kinyi ka piny dhi leo ekiyude gik mabeyo timore gotieno hero kama nanya luko kange imbe itiyo machiegni kod Peter Okongo Peter Okongo okatiyo go machiegni lakini ne awinjo umbe e pao mar fuambo ka ariwra gi jowadwa duto mar timo mos ne familia osiepe gi colleagues mag Peter Okongo Nyasaye mondo ket chunyi kama kwe erokamano jomadongo ang'e ni penj mar KCS chakore kawuono onyami mi thuolo senior ang'e ni nyalo gombo kwayo ha maber ahinya ne jopuonjre matimo penj kawuono gi the mighty Ramba High School erokamano mara en mana mar kwa hawi maber ing'ena bende an gi nyamera moro matin iluongo ni Masi ma niga gi Canon dala bende ochako penjne kawuono kora kwayo ne hawi maber kochako en go Bay Secondary School kora kwayo ne gi jo
form 4 duto mago Bay Secondary School mani en sikul magwengwa ndalo moko bende nane board margi kora kwayo negi hawi maber to gi jo Ramba Secondary School tindi luongo ni Ramba High ndalo mane wan kuro higni mokalo ne Ramba Secondary School gibenda kwayo negi to gi nyithindo duto piny mangima ne higni 4 magisebede sikul ok bidhi kayem mai mabro ngiso gimomiyo nyo gine sikul gimomiyo nyegi tiyo matek to maduong' moloyo en ni penj kik bedie ni mane magidwa ng'iyo godo ni ngima gibro bedo nade penj ni ena gima ipima ni to bende ang'o ming'eyo to ngima to lach nitie gik mang'eny mibro timo toke kanyo koro kata ka duoko ka bro bedo ni bro duogo mok kaka ni paro to kik ipar ni mano e giko mar ngimani mbele ka pod ber nitie gik mang'eny minyalo timo to kende momiyo serikal oketo mahino e weche TVET makoro ng'ano moko manage motimo penj maber modhi e university TVET gi nitie TVET ni ema mwandu nitiere erokamano look mapiyo erokamano Victor ambar yurai kwayo ngima maber gi hawi maber na nyithindo duto madhi timo penj e Kenya mangima moloyo to kaka nyicha koni skund adek moko luora dala kucho mano Mbaka Secondary Kanyagwal Secondary School to kod DC Secondary School ka gidhi bedo e penj makawuono wakwayo na giyawi maber wakwayo na ngima maber mana kaka jako wako wacho mai okegiko mai ndiye na ngima ka ing'eni chungo ji ka kategori mopogore opogore mai be mana chungo moro ma jomoko dhi mbele jomoko bende nitie kaka en rang'eny mipimo go ng'ato dhi mbele ng'ato dhi koni ng'ato dhi kono ji kawo yo mopogore opogore mogik apanago kaka nawacho ambe adak gi japuonj kuchocho mabe puonjo kendo skunde bende timo penj kawuono wechodhe kaka ichodhe no bwana wasega kweri koro akwayo hawi maber ne Moi Girls Secondary Moi Girls High School Isinya mane kuma madam puonje e sechegi wakwayo mana Nyasaye mondo telnegi e weche mag penj gibed gi chir gibed gi hawi maber gi ngima maber erokamano to kod jo Kenya duto matimo penj erokamano VOJ antie kapok wachako yes kik goya lero kik goya lero ng'eni sura nane kata bed ni hika ng'eny to sani ko goya lero to kara urumo an gi mosa tonga mang'eny moa Kajimbo nye an Eliel Kawaya Bura Primary School nyecha wawito wuod waya ma in benda goni erokamano ni mi arusa mar mondo adhiye to jonya kach nyoko na kel mos margi jo Kajimbo jo Bura Primary School giwacho ni gihero chenro achiel kuom jogo mana rado godo en osiep ni gosiep tiacha luongo ni Ogoya Sure Tom nyoko na kel mos ne mang'eny kabisa ni team mapek mar Kaka Wanene ukona ni chenro ber kendo giwinjo seche te nyarado gi ji mang'eny kendo nye giora nyaka ir nyakwar guoko cha pesa mano Trevor gikoni gisewinjo kaka ground chalo koro nye gimia maleng' moko monda mi Trevor kaka wuod Nyakach mabendo hero Nyakach korang na manye bang'e magi bendang na mi ka uru mos mang'eny kamano mos warwako jo Nyakach Kajimbo odonjo kendo chopo sa mwinjore wuok tich makawuono ni erokamano ahinya basi nyako Ramogi mopogore kod weche mag penj gi weche mag piny Kenya wado mana chaka kaka waneno okinyi makawuono kaka na aselieko enenya wado Rosie Robala biro riwore kodwa kokalo kuom tudruok manyien manyasani ka en e kaunti ma Mombasa e chenro ma kaka waneno okinyi makawuono tinende wan kod jalup jatend piny Kenya manyien manongire Abraham Kithure Kindiki manyocha ochamo muma chieng' Friday jomokalo chien banka doho mar piny Kenya ne wito buche moko ma bende kweth ma otelne kod senior council Paul Mwite mane yalo elo jalup jatend piny Kenya mane othich oko Rigathi Gachagua mano omiyo chenro mar sidho ngire Kithure Kindiki ne obedo kod gikruok maka kod kacha gikone kor ne ochamo muma nyakwa Mgajwang kendo doko jalup jatend piny mar adek e bwo katiba manyien mar piny Kenya to gima duong' ma jo Kenya penjo ne to en ang'o maduong'
marito Profesa Abraham Kithure Kindiki banka nyocha osemiye thuolo marito lemo kaka jalup jatend piny Kenya. Winje na kaka nyasi no bedo chieng' Friday juma mokalo chien. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. Professor, you and me have the honor to serve the people of Kenya. And as I have said before, we will serve the people of Kenya equally, those who voted for us and those who did not vote for us. The government of Kenya equally belongs to all the people of the Republic of Kenya. Abraham Kithure Kindiki stands out for his exceptional qualifications, extensive experience, and wide-ranging accomplishments. I am honored that he is available. He has told me he is ready, and I know he is willing to serve as my deputy. Professor, welcome to the service of this great nation, Kenya. Lopne. Senior President wacho ni osebedo ka ene duon kende executive kuom thuolo mar higni 2. Ngiso ni osebedo ko uwuoyo kende. Koso mana en mana yo mar temo chomo jalupne machon gi rieko moro. Ng'ano njao Rigi. Ching'eni Rigi kanyo ni office. To newe mna ni serikal mare. Gik manyo wacho kiwinjo tewe mna ni serikal no ene moriembo kende. To ka koro jatend piny Kenya koro wuok wacho ni he has been the lone voice. Kendo kawi gi buok ni to karamanye Rigi wacho kato nogolo kure. Tapane Ruto chayo Rigi ji gigigo momiyo. Okay. Nikech maling kenda ng'eni Ogai bro wacho. Bro wacho ni jogi nyecho se chopo kuma koro gichare. Ma ng'ani wacho ma to ng'ani wacho ma. To gigigo mowachogo otemo wacho ne Kindiki nadwa mi nafas mar tiyo to kibiro tich to nitie gik madwa ni tim. Achiel kuomgi mowacho ni has been the lone voice in the presidency ni iso ni odwa ni Kindiki kore mobedie achiel kuom duol ma wacho gigo ma serikal osetimo. Inyalo paro ka tok jo Gen Z wuok magere. To ka interview otim ne Ruto gi Linus Kaikai gi Jo Ageo gi Eric Latif. To no wacho maber ni weche mag tudruok ubendo yie ni serikande pokotimo maber. Ni wacho gigo magitimo. Wacho na jo piny gigo magidwa timo. Okosebedo motimo ang'o makare. Emomiyo omiyo Kindiki specific agenda. Ni sami donjo office ni adwa ni konya wacho gigo mwasetimo kaka ng'owa kaka serikal. Mamano en kipenja e tich maduong' midwa ni Kindiki otim. Nikech jalup jatend piny katiba wacho ni tich modhi tiyo bedo delegated gi jatend piny. Mangiso ni jatend piny ema kone ni adwa ni tim. Nikech en principal assistant. Okay. Koro en tije onge ma defined. Ni in kidonjo office to ibro dhi ya ukembe to ibro dhi ya seminar. En tije jatend piny ema kone ni kawuono adwa ni tim kama. Emomiyo jatend piny wacha yanga ni I want you to be another voice. A presidency ka. Maka mora midhie to ye iland ne jo piny
yie ipim ne jopiny, yie iwapar ne jopiny gigo mwatimo kaka ng'owa kaka serikal. So an mane maneno ka dhi bedo tich maduong' ma Abraham Kithure Kindiki profesa dhi timo e higni 3 ma serikal mar Kenya Kwanza odong' godone. Nikech koko timo mano to William Ruto pod bro bedo mana gi shida, mobro medo wacho ni gik motimo kaka jatend piny, gik ma serikande timo, jopiny ok ong'eyo, jopiny kia. Emomiyo tijni en very important, nikech kokiwacho na jopiny gimitimo, kokipimo na jopiny gik modwa timo, to kayiem. Nikech Uhuru Kenyatta notimo gik mang'eny, to nikech nok giwachi, nikech kata jotend migepe ne nok losi. Inyalo paro kani dwa jatend migawo mane nitie serikand Uhuru mondo bia interview, ninyalo manyo dweche buora to kiyudi. Tineno ka mag William Ruto gi to tok weche jo Gen Z kanye wuogi gi yot mar dhi media mondo gitim ang'o, mondo giwachie gigo ma jatend piny kata serikande gitimo. Emomiyo Kithure Kindiki being ni koro en onge portfolio moramora, en mare koro dwado chalo gima ne William Ruto time serikando Uhuru mar tanga cha. Tidwa no tanga with a purpose. Ma purpose mare mar tanga en ni dhi wacho ne jopiny, dhi pimo ne jopiny ni serikal Kenya Kwanza ni dhi timo ang'o, dhi timo 1, 2, 3, kata serikal Kenya Kwanza ni osetimo 1, 2, 3. An mane maneno ni rito Kithure Kindiki office. Udhi bedo duond serikal. Okay. Nikech pak mopake godono, puoch mopuoye godono. Yeni Victor, in ngamo se galuonge ni my dear brother. Kanya mano se luonge ni my dear brother. Abraham K. Model ni Abraham K. Exactly. Ose dhiale mose pake. Koro modong en teach. To teach en wacho. Communicate gigo ma serikal timo. An mane no ni tije maduong'. Kata kaji bada abducted aoya to wacho kaka jatend piny osebedo ka wacho ni ni onge ja Kenya mosebedo abducted. Okobro kono nukel wauro nyinga gi mondo kaka nyo wacho wacho. So an maduong' en to communicate. Nikech mane mosebedo ka go serikande. Otemo wacho ni Rigiji no fail mar ng'iso jopiny weche mowinjore ma serikal timo. Rigiji no go siasa. Okay. Ngeni Rigiji kodonje office to moro no donjo kuome. Makata kineno to koro we are in power, we in government. Usiema ji temo giku. Kata wajofuambo no usiemo wa? Mukoni kuna mali tutabeleka. To koro eroje peleka kende. Kumano kono kwa peleka eno eroje peleka kende. Kodo medo kwa me hawi maber ngima malach. Erokamano. To Rigiji kanomi nafas to nodonje siasa. To nodonje siasa mar pimruok teko gachiel Uhuru Kenyatta gariyo Raila Odinga. Nikech nokone William Ruto ni wena ji ariyo gi adilgo. Lakini koro nego yudo ka upuk pek ne utenga. Ma tango lokore. Koro bed kong'eyo. Jogi ogai wacho gano, ogai wacho gimi ja wacho wacho. Raila oksiem. Unakeo kisiem. Ni sami sieme no ne luede di masiemi. Adima siemi. Ineno mnagi wangi. Erokamano. Ogai gini no rengo godo ng'wech kabisa. Gikone kor wan gi jalub jatend piny Kenya manyien. Professor Abraham Kithure Kindiki. Osiep jatend piny Kenya mangita gidel nen nyaka okil kamaloka mare do mara ICC. Vita kachako gi kama Bonyo wacho. Yes. Rigiji kaka no biro mondo bed running mate mar Ker. Jo Kenya ng'eyo. Kata kura nogo e Kenya Kwanza, wajumbe kata jotene mar Kenya Kwanza nogo kura ombulu tene dhine Kindiki. Mano en gimo ng'ere kata embe no yie. Kata Ker oseyie kata MPs moko nyaneno wa Muchomba be ka yie ni nwago ombulu round 2 duto ne gin Kindiki. To Ker ne kawo
no bypass mano mokao Rigiji obedo kaka running mate ne. Tapani Rigiji ne nitiere gi job description mane omiye ndalo campaign. Mane ni mondo ogo Uhuru Kenyatta moluar gelo. Ogo Raila moluar gelo. Notemo mogo Uhuru moluar gelo. Inyalo paro kata chieng' mane gichamo muma Kasarani kacha. Gigo mano wacho wi Uhuru. Ne pek kabisa. Mae tich mano timo maber ma kakoro gidonje sirikal to music ochenji olokore. Koro miel manyo ji miel kidwaro go sirikal pogore gi miel makore miel ka ji nega sirikal. Rigiji nyoko fwenyo ma nil kaka nyowa miel cha koro thumo se lokore. Ajao pogore gi benga. Koro dwani koro wamielo benga moro mimielo mos. Maonge bila jasho. Koro manyoko fwenyo ma en nyo donje sirikal kapodo miel mar goyo Uhuru, goyo Raila. Uhuru tingeni nyogo moluar go piny. To koro kama koro nyo chiko makoro goyo Raila ni e makoro kaka bonyo wacho opuku koro lokore pek no tenga. Koro no radogo. Taparo ka jatend Kenya ama ker mar Kenya wacho ni higni ariyo osebedo maonge en kende e presidency. Weche mag sirikal en mawacho kende. Rigiji en weche gen Murima, weche gen Uhuru, sijui huyo mtu wa kitendawili. En adier nikech man gi gik ma ji neno. Donge no kedo gi weche mag kongo, weche mag kahawa, modhi nyaka Colombia manyo chiro ne kahawa gi chai. Kata kahawa mineno no bende king'iyo weche ge ang'eni un joma somo gi nitie weche mang'eny iye kanyo endo ma bende lwedo isiemo kochiko ire e weche mag kahawa e weche mag chai gi nitiere kaka company mochago wacho ni do kedo gi kembe moko mag chak ma osebedo ka enjoy monopoly. Kora pani en ng'ama noko fwenyo ni kata ka ji mielo thum kata mana mar tiedero nitiere kaka mielo rege, then nitiere kaka mielo angla, then nitiere kaka mielo kwaya godhiambo seche moko midonje studio cha. Nitie gigi te nitie kaka mielo gi. To kaka ni chako kaka mielo nyaka piny chakre. Taparo ni Kindiki biro sama weche tek. Ananeno ni en gi weche ariyo manyako tim kata gik marite gin ariyo. Achiel ni Mount Kenya, tachiel nitiere koro Kenya mangima. Ma Kenya mangima no sekone ni dwa ni mondo kony president e wacho gik ma sirikal timo gi. President no wacho sirikal timo weche mang'eny mag affordable housing to en wacho kende. Koro dwa ni mondo kony sirikal e wacho weche gi mondo jopiny ong'e ni sirikal timo gini e gweng' makama to en stage makama to idwa ni mondo tieke kama e ndalo machalo kama mano Rigiji according to ker nyok tim. To kod Kindiki nigi tich mapek central nikech en adier ni Rigiji nyok ketho ground. Kata kiwinjo kaka giwuoyo ok gin gi weche maber ne piny owacho masani ni. Koro gimomiyo nyo yier Kindiki e Mount Kenya, embo wuok e Mount Kenya mondo mi odhi otem keto unity e Mount Kenya kod gik manyo Rigiji oketo mago sirikal gi otem meloso oyuo gi maber mondo sirikal obed gi picha maber e wenge jo Central Kenya. Mano hede kachiel kata wich ber achiel ma kata kodonjo office to en godo mar yudo ni oyuo jo Mount Kenya gi te mochako duoge wang'e kaka ne gintiere nikech damage Rigiji otimo mang'eny e ground. Kod bedo ni okete office mar mar deputy president obede gimoro ma national, nyocha ok en national kata matin. Nyocha en gimoro mane kowach ni deputy president to ng'e ni en section mar Kenya moro. Kiwacho deputy president to gima biro wi ng'ato en Mount Kenya. Nikech kata king'iyo kaka wuodhe ge mang'eny, kanisni ge mang'eny modhiye, nyo functions ge nyo en mana Kirinyaga, gen mana Murang'a, en mana Kiambu. Nyo wirore awira kaindi. Kowuok Mount Kenya no. To the Mount Kenya diaspora Nakuru gini. Yo di Nakuru gini. En ng'ama koro nyo wirore kan. Koro en gi tich matek mar keto komni mondo jo Kenya duto bendo winje ni komni kare en kom mar ji duto makelo jo Kenya duto kanyakla. To kod wach mar Mount Kenya odhi loso en gi tich matek mar kawo Mount Kenya mondo duoge line kuma nyori gi ji ogole motere oko. Nikech kiwinjo kaka giwuoyo piny kucho ok en wach maber ahinya ne ok gionge weche mabeyo ne piny owacho makawuono ni. To Ogai ing'eni gima miyo antaneno mopogore
ne kata bedo ne rigiji oketho ground. To tij Kindiki ahinya mabende William Ruto ng'eyo. Kindiki ok en ja ground. Okuja ground. Okuja ground. Okuja office. Dhi chune. Gima paro ni jogi dwa timo en ni kori dwa tigi wabunge gi. Inyalo paro wabunge mane ndike barua mowacho ni gin koro chunygi en Kindiki ni ema gineno kako gai margi e weche mag Mount Kenya gige mag serikal. Ana paro ni Kindiki jo od bura gi emidwa mi facilitation. Mar ariyo, jatend piny bende ong'eyo maber ni ka oluongo mbulu sani kata mana higa mar 2027 Mount Kenya ni ok bi miye kura atamalo mang'eny kaka nomiye chande. Emomiyo ineno ka koro gigo mang'eny modwa timo sani en mar berore kuom jo Western Kenya, jo Nyanza, jo Kisii, jo Coast gi Masai. Nikech ong'e maber ni jogi e ombulu mokalo nokochung' kode ahinya. To kolidho negi gik moko. To nitiere kura mane Raila Odinga yudo kapo ni Raila Odinga ok dhi chung'. To Raila Odinga wacho ni Ruto ni erwadhwa. To at least 3/4 of kura go biro timo ang'o biro ne makata ka Mount Kenya ni onge. To pod en comfortable di gigi otimo. Emomiyo kaw Kindiki nikech ing'eni ki ja siasa gimomiyo Ruto ne kaw rigiji en gech rigiji is a mobilize ground. Emomiyo kane gidhi ombulu tije was cut out. Makuru ni go piny mirodh kabisa. Mano timo mo piny e londe. Go piny. To kata mana sani ground winje ok wanyal wuondore. Nya winjo ka en e liel moro giko dirani. Kowacho kanyo no bro siemo na jogo kamonego bene giluo e wuodhgi mar siasa. Nyonego beno sieme nyoro kodhiambo to weche nyotimore mag piny burose. So nyiso ni kata William Ruto bende ong'e capacity mar bwanani e ground. To ng'e maber ni bwanani is likely to riwore gi Kalonzo. Emomiyo ineno kata ka formation mar serikal manyien ne Wakamba ok tim ang'owa ok wuogi ahinya. Yes. Nikech ong'e ni Kalonzo gi rigiji are likely to join together. Makura makapo ni Kalonzo makoro chung to rigiji bro campaign ne to ginya yude kura moko. Emomiyo kuonde mafuok man Mount Kenya dhi weyo cha. Omanyo kuom Joluo, omanyo kuom Abaluya, omanyo kuom jo Kisii, omanyo kuom jo Mombasa kande mondo ka ji odhi ombulu. To at least fuok ni otim ang'owa Odino. Emomiyo ano kapare ni rigiji kata bedie ni nyako tim. To mano ka agenda maduong' motim ang'owa moe. En mna ni ng'eni Ruto bende oriek. Oja siasa mariek. Yiero Kithure Kindiki ni ing'eni jo Mount Kenya East kamoriwo Meru, Embu, jo Tharaka gi. Gin bende coach ginitie. Kata bed no kong'eny to kuch gi nitie. Koro ki gole mar Mount Kenya West kocha. To kanyo bende we fuok moro. To nikech ma wuodegi joko ok bi nyalo timo ang'owa biro koni ma overturn mondo convince gi ni were uru gi wuodu ka umiwa gi ng'amwa kelonu. So en kwano mariek. And then king'iyo area mar Nakuru is cosmopolitan. Kiambu ka kata bed mna ni Kiambu en Murema to Kiambu ka be cosmopolitan. Yes. Nikech king'iyo kura mar Isambu, kura ma Githurai giri ka ng'eny ne ji odak moriwore mang'eny. To kata mana areas mag Kiambu town ka ji odak oganda mang'eny. Nikech Kiambu ni emiwacho gani e bedroom Nairobi. Nikech dak Kiambu titiyo Nairobi. Yes. Koro ji mang'eny odak kuro. Makata kigolo kuch Kiambu miwacho gani ni milion adigi turicha. To kigole mag oganda moko gi. To bendi gola mana mang'eny. So Kindiki weche mag ground gi ong'eno koberie. Koro support idhi miwa jumbe kande. Okay. Mondo bedo poro. En mna matin tu nikech ing'eni kata kimi rally podium mar rally. Okoberie. Okoja wach. Je bonyo aneno ni kata obedo ni rais dwano dhi oti gi wajumbe gi jotelo moyier e piny mar Central Nyanza. To Central Kenya. Kindiki nyaka bende koro pull up his socks. Mano to nyako tim. Nikech
siasa mar Kenya ni kaka igoye. Region ka region nitiere gi point man. Kare. Ng'ata achiel moro mochung' e region. Nyanza nitiere go, Western nitiere go, dho gin ariyo akiani gin ariyo. Western nitiere. Jok ng'eny ang'enya. Ng'ato ka ng'ato gi det. Coast nitiere gi ng'ato machalo Kingpin. Central bende nyaka bed gi ng'ato. An aneno ni ng'ani en Kindiki. Sias Kindiki gi sias Rigathi opogore matin. Rigathi nyo ng'eyo mobilize ground. To leaders nyo tame mobilize. Emomiyo iyudo kata ka Nyeri kumoae iyudo ka MPs chiegni maromo mana beach ogo kura mondo dhi dala. Yes. Kindiki bende is a mobilizer, but eno mobilize leaders at leaders level. Emomiyo iyudo ka nyicha ka weche gi pok ochakore to iyudo ni kia MPs 30 owacho ni gin Kindiki ng'ate. MCAs kamano nyaka elders. Koro nyaka oae wach mar mobilizing leaders. Koro dhi oradi gi jogi. Nikech Rigathi Gachagua ne wacho ni ana winjo mana duond jopiny. Rudo ground. Kende. To jomadongo ang'o momiyo ne onge mor malich ahinya kata mana thurgi Kindiki, Tharaka Nithi, Embu gi Meru. Ne onge ilo moro mane wageno neno sama ne ochame mumani. To king'iyo piny Luo neno ka gima wawni gi jaji ne dwa bedo mang'eny ndi. Saruda. Ineno gini nyo wadhi dala tich abich gomera maduong' luongo ni Don Elijah. Koro kwa chung' kamoro tok Limuru ka mondo wachamie gimoro bula ge uguyo pako ni ng'ombe livestock. To wapenjo jo bwana moro kanyo to un maudu mne tich ni. To penjo ani sireuni siku kama kila siku. Kwani kuna nini? To akona ni donge Kindiki chamo mumo konego benu mor. Tigegi mokonwa. Aya imefanyika. Obuoge to mano sa paru dhiambo. Kwa penje kwa none toko ni gina kaka gitimo hala en ni gima ng'idoko godo odicha ema mata gik matimore e siasa gi ok lichnegi. To gimomiyo ineno ka mor bende nyeo onge kata ilo kone en ni jogi ng'eny gi ging'iyo gi siasa gi igoye matin to ji dok e tijegi. Gin jok ma tijegi gihero kabisa, gik mamiyo gi mbesha gihero ahinya molo makagi. Jaluona ni to hero siasa. Ni neno kata ka chieng' tich abich no kamili interview ng'ato Kisumu to wuok go pande ne oting'o. Kore wuore upande moting'o ni to dwa dhi go kanyo. Nini tuletewe kura sahi tuko tayari. So ena ni kaka joko bedo wayad nikech kama uma report nwa kwa Nyeri notemo timo interview gi jituko mna ni jidhim na mbele gitijegi. Dukni oyawa jidhim na mbele gitijegi. Neno kagima wigi no say they accepted and moved on. Pio malich. Nikech nye wagomba katwako ni bed ni impeachment ni nen mar Raila Odinga bedo impeached. To kata bunge doneno matek. To kata mna court ni koro jedhi e court. Onge ng'ama dodonje court. To kata KICC manyeti megir Kindiki ni. Bwana awayo dojo gore gi lak Kenya ka. So jaluo ni gi hera, jaluo ni gi chuny moro mako gire matek mugeno ni mamare. To make 100%. Joka to evaluate. Gikoni tanga dokot gang'o. Kanga semiel ang'o mayude. Joka ingeni pesa. Pesa. Gihero tuk pesa. Maka onge to dok chien. Udikore. Okay. Hapa ni mor nyo onge. Nyo ena gimoro machala kaka any other day. Kata mana gwenge Kindiki nyocha neno clip moro Citizen TV. Dhano matine prade. Dhano dhi mana sanja jiaria ng'wen moko emiyudo ko wuoyo. To kata mana korgi japaro ni joluo gin jomar politically charged. Weche mag siasa nitiere kaka donje chunygi kabisa. Dende kabisa koro dwa mano judge ni. Hapa ni maindi ok en kamano gi kabila mamoko. To kod gima paro ni nyo kelo mondo mi nyo weche mag moro we bede ahinya
ing'eni ng'ani nyo en asiema gi luth ing'eni election ja nitiere kaka election ka timore to nitiere kaka go kura dhi yombi nitiere kaka kelo that excitement to asiema gi luth ni to koro nyo chal ni oonge opokel that vibe. For example mar asiema gi luth idwa ne mondo ichwanya gi jo adwa no nagi gokinyi sana koro kata mana ing'eni mor nyo onge kasto kata kogiri gi ji madhira kucho chonde bende nyo onge ich wang' moro matek ma inyise ndara ing'eni gini endi nitiere video moro ma bende ringo ga e WhatsApp kata social media ma wacho ni ka din en Raila ma de bedo impeach Victor ungeenda Nairobi Nairobi de liet hapa ni holiday dinyo nitie nyaka kawuono holiday gi nyinge koro nitiere joma nigi mbi mar piny ma joma nigi mbi ing'e nitie jotelo moko manyalo wuoya to onge gimi winjo to nitie jotelo moko mako podium ni be kata gima wacho maber be onge tiwinjo ka dendi chapni bedo ne kanyo no kende tugo juok ng'ato tugo juok ng'ato koro wan gi jotelo ariyo kae ma ok wanyal paro ni gima timore ne jatelo man gi mbi gi gima timore ne bonyo ma flat ni nyaka chalre ok nyal chalore gin go teku mopogore ero kamano kapok watieko wachno ndini nyoro nyeo onge to sebedo koling thie wachni to gina kumokum jo siasa ka ne sirikal ne chakore ning'iyo gi ahinya siasa ma Kenya madiere gima notimo Ndindi pod mako dhoga ugae ni gae bunge nyalo wacho na kata ka ginene nikech kata kigo kura mag impeachment kinonge kata king'iyo kane jo telo kata signature no koketo ochako wuok ni koro gin Kindiki ema gi support no kunena to selal ahinya to gima mako dhok ni nikech en chairman mar budget to ka usiepo gae nyang timo gimoro amora mag budget gi tinene makata nitie function moro manyang ni goda pani en kiny mar weche mag budget ma ene ma guest speaker ma kiny biro timore KICC to chalo na ni oskiza ground obende nikech ing'e ni gima wawacho ni Kindiki ja Mount Kenya East to gi tin ok gi ng'eny ahinya kaka jo West gi to Ndindi nyoro bingi ni en ja Murang'a to fuok nikech ing'e ni with impeachment rigiji ok nya chung kamoro amora to kingpin mo ugae wacho ni community ka community nyaka bede gi kingpin gi ng'at mamiyo gi direction Ndindi chal ni dwa dok e ground ko onge gi ketho mora mora mondo wach ni an kani wacho ni Kindiki ema jatend jo Mount Kenya na onge kani go kura mar impeach wuodwa ni na onge aler kapamba miauru nafas mondo gimanye bwana ni timone either team kato dogir Ruto to koni ukech Ndindi bende bere ground obere ground ahinya in fact odwa thagori gi ji ground odwa theko nikech wuok ne momiyo rigiji no okuongo wuok moko ne jatend piny ni vijana matindo miorogi kone gi giwere koda nene Ndindi gi Oscar Sudi koro bere ground so apani kaka nene enni odwa dok ground maonge ng'ama sieme to kone ni donge kani inego wuodwa une mano wacho ni gure koro wuok ka ng'ano ma onge ketho mora moro onge gi to e mbele jopiny ma kipenjo ni jok mano nagori gi jini kanyi to onge jok mano wacho ni Kindiki ni e wuodwa onge en kanyi nikech tie to en tie doge samori wacho ka ni jasiasa ma ochunye siasa en jasiasa man gi chung ne ma okuodha kara mana diera ting'eyo ni kata mano ma diera ting'e gimoyo Kalonzo survive siasa ka wuothene akara ochimo kone gi kone kendo en tie pela Victor Ndindi nyoro ananeno ni nyo odwa ni mondo obed no onge lawama
korka DP korka president koni onge lawama thur gi central koro nyo chalo ng'ama dwa no wuothe yore ariyo gi odwa police jogi ariyo gi mok nyalre siasa wani bonyo nyaka ikaw side kata rach mane momiyo in jatelo ka nitie weche mabiro man gi pek e weche mag national matters nyaka ikaw sides mako kata rach olo ikaw sides to wuok marach idhi koni ni jatelo ni kaw kama but no dhi kako dhino to kidwa bede diere ok nyalre siasa wa koro aneno ni ndindi nyoro gin jomoko ma girga chagwa ne dhi mana yweya ena gimoro ma tsunami ni osedhi kode nikech kiwinjo kaka weche wachore kata mane bunge kacha ineno ni joge Ruto koro ng'iyo jogi mane ogo kura kocha ing'eni koke go kura to chalo ng'ama ogo kura kocha ng'iyo jogi ma omi lemo as a result ni gin jo majority to ne ok gi ne gionge chung kata ne gigo kura against directive mar party ma en wach madhi nyime ma ang'eni wige mabiro ibro neno ka nitie committee chairman moko ogol deputy vice committee chairman moko bendo ogol koro okawacho ni Ndindi is one of them but mind en gima wacho en baka mawacho tieto entie nikech ing'eni kata mna liete ma yandi nene girika onge koro anta neno ni bedo ni ne okaw position was a political miscalculation. It was. It was a political miscalculation and kata mana korwa koni nitie joma nokokao position. Still it was a political miscalculation. Iyudo ka Ndindi ne stane ne osechako rise kabisa. Kendo ne ng'ama ne dhi across the country to MPs. Inyayudo ni he was just an ordinary MP chairman mar park but could be a function more outside his constituency ten kata MPs apart donge chieng mora koni wachat gokinyi ka koni ni bwana awinjo ni Ndini nyoro ni bondo gokinyi to ni Catholic Church babondo ni en kuro no gara chieng moro bende ni en nyaka to nyaka ne otamore ka bedo jatelo ingeni bedo jatelo ni itelo in mbele kamoro to jinubi ok ni intiere ka ji koro ng'ini to wadhi komando nyaka no otamore bedo jatelo iyudo ka profile ne olal kabisa gin sama gini ne chakore mane poko ka signature gine joma ne wacho ni nyalo bedo jalup mar ker to banka no se timo kaka no timono ng'ama wuoyo onge erokamano joma donka pok otieko tielo ni wan gi buche bura mantie court of appeal makoro chalo kanono mar rigiji nikech ige ni kisungu moro wacho ni overtaken by events nikech gima koro an kipenja taneno ni jo kinde rigiji dhi temo en to overturn impeachment to kagise overturn to koro iwacho ni obedo overturned e doho lakini office to konyal doke koro imiye nafas ni kata benefits makoro mag office manyonego be nokawo gireka koro te bang'o owuok godo koro chalo ng'amo resign an maneno to moro ni koro ni case ni dwayal matek ni mondo koro dogi office ni mondo gol Kindiki okane kuma dhiye mar ariyo bet mar ogai mar dohu kacha nyasicha ikoni namba ndege somo gi malo namba ndege somo gi malo ma ko kinde ne ka poko somo namba ndege kata ka poko somo namba ndege to kayem anano eno ni giwacha ni koro gidhi e negotiation wache ni ero koro Kindiki osechamo muma to ng'ato ani bende nika koro dwa luok nyinge mondo omiye thuolo political lifeline to mondo bendo ae gi gimoro mano kende kikwage lote nono apa ni Victor ayie gi bonyo court mar ene odhie court of appeal kata mana high court bapa ni pod dhi gi bura mbele en mani orders manyo bedo lifted ma yiene Kindiki mondo ochamuma case to pod dhi mbele apa ni case no ken kanona ahinya nikech odhi serve two purpose one case ni otemo matek mondo overturn impeachment mondo gwegi ni oko ni ne impeachment ne nokotime yo maber mondo bed free nikech ng'eni samin bedo impeached
benefits duto te onge kata mana ingeni VIP magwagi bedo treated moingo kata mana MPs serving MPs giyudo ka gimitokni nitie fuel card angogi ni staff te ichuno koro ma endi mokwongo ko overturn to dhi yudo to katipo ni impeachment ni stand to magi endi odhi kasto impeachment ni bende odwani overturn mondo mi fighting chance politically from 2027 ongoing because ngeni ngamo bedo impeached oko yieni mondi hold any state office ne kaka Sonko tinde budho mnengara ne Sonko ne Waititu Koko nyalo overturn ma to tiende ni en koro rumo kamano kisiasa koro nyako dhia court modhi olok impeachment ni mondo mi fighting chance mondo mi benefits nikech bende mondo mi go kura to gigine ne gimitoki ni go fuel bende okiota ahinya kasta paro ni but the court process to onge gimoro ni onyalo reinstate kata ni inyalo miye tich makoro semikindiki ni no gimano to ero kamano kes mar rigijini puonjwa nange wach mar familia nyaneno ka familia mare odong kode senior iko rega wawachoga ni kata mna tije mwatiyoge sabiti to parie odi kikiti ati sasa main odi koro ideni mna kawendo manyithindo koro koni yule anko wa usiku nikech mondo wuok tidok moleo koro gikia iktakiaje familia mari ni ema bro chung kodi familia mari ni ema kochopo kumatek tidok irgi en puonj no oganda kendo agone minode gi nyithinde ya wuote ariyo ka ero kamana nya gisechung kode to mane ka nyiso ni kara ochungi familia mare maber okena ena janyuol mane janyuol ni no nyuol but ne janyuol ma present nikech mondo ya wuoi ka chung kode mino de chung kode nikech waseneno ji mang'eny e siasa ka to kata gi engima ka maka wecho de matek to kata nyuola mari bende koro kwedi ang'enya nyar min gi moro kanyo bende osiepna watiyo gode weche mag fwamboge bende kanya penjo to kona ni gisechung ginerge kabisa makata weche mag lamo ge gidhi ode gilime gigombaka just to ng'eyo ni en ng'ama ni state maber kiparo nikech wechegi ino muome wechegi nyalo kadho kuro nyaneno ka en kamoro to neno ka giba pi wang'e chako renge ni kendo so ok gin weche ing'eni ng'at mano wacho ni mimi ni chuma ya zamani hii serikali ni mimi niliunda to serikali maneunda to gi chuma ya zamani nino thicha maktari vaso unge mtoto ya mama tigo liagola maktari vaso unge Victor oken gi maber oken gi maber to king'ama dichuo kidonje bedroom ni tijago nduru matek kuma onge ng'ama ne nduru to kiwuok oko to itema so familia maro sechunko en puonj maber warituru jogo mwadak go mine utewa nyithindwa anyuola wa machiegni wabed kodgi maber kinyalo konyi Victor, family is everything. Family is everything. In fact, apparently, during deputy presidential debate here, no wacho ni family as a basic unit. Correct. Ne mano chako kaka Rigathi Gachagua. Family is everything. Rigathi nyo en ngama kata ko the central. To nyo attract very huge crowd. Mako wuoyo to iwe mani kinji the election. Kare ena jiko kane first year mar Kenya Kwanza administration. To samakoro nyo chopo kakoro kore osebede wall. To jogi nyoko wuok oko kata mana mondo gigeng'e yo matin ginene. Nyogi wuok oko. Nyodongi family. Kora pani en puonj makare. Ni when the streets are happy, the family must suffer. Koro nyake balance. Family is everything. Ero kamano. Nyakwara mga juang wulo ka uywe matin ka waduogo. Wabulo mulo mokumo weche mabende pod chendo ka paro mabende piny owacho kokalo migawo mar pesa nigo mar chako kelo kendo yore manyien mag juogo jo Kenya usuru manyien moko kaloro koda finance bill 2024 ma bende jatend piny Kenya no ogolo oko kaloro koda ng'anyo mano bedo e dwe mar 8 dwe mar 6 gi dweche mokalo chien kocha Nyakwara Mwajwang tiendgi nang'o ma en wach mabende obiro yaro matut ka duol mar KRA bende oketnegi kama tek anyani nyaka gichop target margi mar choko margi ma higa ka higa kete mana ka
week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Mbona hiyo time ya mambo ya airport wako tuita tukae chini? Kozi saa hii president na mdogo wake wamekosana. Wacha walinizimia hiyo mic. Ningewapasha proper. Tunapikianga watoto na ndio tukama na hiyo kitu ile ukipita mtu hii. Auntie nibaie. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Aneno ka oting'eny ka oyawre
kind luo gi siasa gi baba Raila Odinga tek machieng' ma Raila weyo siasa to odonjo e weche mag dolo. Ok bi kawo 2 years mondo Polo olos komiti mar Yesu duogo mwani mar luo biro luo baba te. Ndiko wacho kamano. Haleluya. Ma ote mar ng'ado ne Jaka Black. Ndiko na message kamane ote mar hero kamana ahinya. Aito Stanley Ogada, a good soldier knows when to pull out the trigger or hold back. Anayie gi ndindi nyoro. To look nyakwar achia luongo DP wani asiema gi loth. Awuoro wach no lit by a lot. Aito Albert Ojonyo ni mosna wuod japuonj nyise ni wamise go bei board mano mera. Albert Ojonyo wuod Sakwa wacho kamano. Okay. Weche makagi kacha. Aha. Mosna Luka Wich Bernard Mbeya erokamano ahinya ni Jobunde Secondary School Karanda DC Okanja Ombaka kod nyithindo tema wuok Nyando nigi bed kod kinde maber. Machielo ka penyo ni Maka Juma, the major undoing mar Rigathi Gachagua en ni oonge kod political party mora mora. Gini nohinye chon. Kata mana Kindiki nyakoro nen matut ni onyalo bedo used and dump. Okay. Joram Owiyo ma wuod Ahero mosna wuod dala wad gi chief gi wuod Bondo. Tactics ma Ruto tiyogo ni ok ber. Donge chieng' moro onyalo kawo ng'ato mong'eni nyalo miye kura kaeto odhi impeache toketo ng'at machielo nikech en ng'ama tiyo gi ng'ato koseti kodi to koro ijwang'i. Aha. Jako Sodo erokamano ahinya Jasindo. Iwacho ni ini wuoro siasa. Machielo ka endi siasa mar ndhogruok pod nitiere Kenya ka. Obro rumo karang'o. To gini keto jakom Raila Odinga kama chalo nade nikech josiasa moko Kenya madiere moko kuomgi go campaign matimo duopi ne dwach jakom mar bedo jakom mar AUC ni. Ma unene nade joma dongo. Victor Anwoodside Konyango Canby Center. Yiero Kindiki ne en mar pogo Murima fully, hence apani Ruto hana haja ya Murima votes. Penynaye jolony ni to kiny kanyar Wang'aya obedo deputy mar Kalonzo. Siasa ne bed nade nikech politics is about possibilities and interests. Maradek thuolo ma jaluo koro yudore nade. Watim nango kaka oganda jo Kanyanam. Machielo ka endi amora ahinya gi kaka ukolo weche. Aneno ni teko manyo otigo e golo Rigathi Gachagua no otigo e ng'iyo weche mag SHA gi SHIF ma pod kelo confusion. Amor gi mjumbe marangwe Dr. Lian Gogo manyo wacho ne jatend piny ni gini kelo chandruok mapok odwarne. Konyouru jo Ramogi. Ang'eyo ni usebedo ka ukelnwa welo mopogore opogore kendo usebedo kupimo wachni to kata kamano gini pod ok donjnwa. Wachandore VOJ gi Jay Bonyo gi Luka Wich. Ma ote mar Mama Maresa kanie dala mar Bondo Sinapanga. Thurgi Alan Obiero ndiko na kamano. Okawo jahom. Abdalla mar Katito angi mang'eyo en ni gik moko rumo tem. Wach modong ni koro piny oseyiere kidi koro tich ema koro wakwaye ni mondo tine jo Kenya gi hakia mowinjore. Maka Juma jakom Raila Odinga ok nyal siem gi loth. Anyalo paro liend chi Didan Kimathi. Kari giji no wuoyo marach ne jakom Raila Odinga gi jofwambo gi keyo. Ang'o mokrum rumo kitam. To bende sani onyalo luongo press conference ma ji yuor. Koso en osaklo mar bunde. Machielo ka endi VOJ winji maber ahinya ka wan Kiambu. Amora ahinya kaka wacho weche koni piny oding' thi gi kudho mana weche kipiny piny. To gimbe ne gisa accept kendo gi move on. To nyoro ne warito neno Inoro TV. Wane kaka mtu wa Murima wuoyo siemo ne jopiny kama onego bedni koro gilo. Ang'o manotimore? Ma ote mar Jeremy kantie Ruiru Kiambu County. Tiwacho na kanyo ni Kiambu waka wan nyaka gi jaluo ma en MCA. Koro ka ji okikore kendo koni neno ka gima jogi mokuom gintie kod New DP kendo piny mor. Kare. Okay. Mrimo lokore. Sinia ng'ato penjo kana ang'o manotimore. Mano kwang'eyo aparo wabro penjo jo Inoro TV. No nyono waya. Gato en piny en mna piny. Ubro mna biro. Erokamano ahinya. Chenro dhi mbele. Jopiny oloso ng'ato wacho ka ni chandruok mar gi en go en onge gi party mane otude. Nikech UDA nyose wacho ni etendgi.
gisegole oko. Kare. Tigeni VOJ mano ne wawacho ka chon malich. Ni makosa mane Rigathi Godfrey Gachagua timo. En ni no donje UDA to ofukene no kuwuotho gi certificate mora mora. Nikech siasa ka no wuotho bolingo. Siasa ka nyakibedie gi giri moro makodhi matek tichungo do tikoni angi mara. Then makosa manochako dhi otimo en ni koro temo mayo Uhuru Kenyatta Jubilee gi thuon. Mi neno ka gitiyo gi Wetangula magitemo rocho jogo manotelo ne Jubilee National Assembly. To kata mno office dik road kadongi neno kalwenyo gore Uhuru odhi mna kende. Mukone polisi di kara koro ane mutima ngowa ugoya tia gas mugoji kagi kech machamano. Neno makosa hinya. Emomiyo jo Kenya Kwanza moko ndalo moko na koni ni ne kona ni wawe luongo rigi jini senior politician. Ni neno one term MP. Mamano does not make him a senior politician. Nikech ka ina senior politician titimo gima Wetangula notimo. In gi party nika. Makata in mnagiwa jumba reyo. To party nini mari inyalo negotiate go. Tema Alfred Mutua notimo. Ineno ka yot mar Alfred Mutua mondo ne duoke cabinet. Nikech en gi party ne moro. Giwa jumbe ne mokareyo. Ineno ka jikababu na Mwamba kano gole cabinet to kata kaka gidogi onge nikech iwuotho gamo. Onge. Jika bwana mane CS mar education. Jika na kumech. So sama in gi party mari. To kionge party mari tibed ni ne ogai mar oganda moro. Maonge kiawa. Mai wacho ni kara kata ka onge party to kanga wacho ne jogagi to giwinji nyaka MPs nyaka MCS te. So Rigathi Gachagua no nego ngeni the moment mano yere deputy mar Ruto no nego chak party ne. To party ne ni ubedo kata gi MCA kata mna gi MP moro achiel manie od bura. Ne dhi miyo tich bedo ne mayot. Nikech gi negotiate at equal level. Tieni koro enasia magiluth nikech no onge chama ne. No gwela mokuna ni bika. Adwa migini. So bedo gi party no Kenya ka konyo kabisa. Bende momiyo Kalonzo survive. Bende momiyo neno ka Eugene Wamala no chako DAP. Nikech mi relevance ani dongen gi MP ne cha en Salasia. Giwa nami Wamboka. Giwa nami Wamboka koro kiluongo parliament governor bende en godo nani natembea. So en gigi moro motimango wuothogo. Emineno ka ngilu currency ne nyicho lal kana party ne chande. No onge ngata. So obende no donje Azimio ka. So toka Azimio no to lala chuth. Nikech onge party mane kata gi MCA mane kata gi MP achiel. So bedo gi party no en gima ber. Ma ngata madwa bedo gimoro Kenya ka manyie party ni so kata MP achiel kata MC achiel. Dongino kaka jakatie no. PDP. PDP ne mana party majini godo mna migori kanyo. To en gi ji. En gi MCS mage obende en governor tineno kiwinje. So sama in gi party ni no to inyalo go embake mesa. To kionge go tikone ni obro luongi ka watieko. In beda mtoka kanyo ka ngwatieko to aluongi. Kamano. Weche manyeno serume Ramogi FM nyakora mgajwang kendo waduogo achiel kachiel Ramogi TV. Ogai kapok wadhi wach machielo. Iwinjo kaka jopiny bendo loso. Iwinjo jopiny kaka loso. Victor siasa ma Kenya ka en adier ni nyaki bed gi party ni. Mane ka in relevant. Ingeni kata chien ka inje waneno ka nintiere push moro mondo Kenya Kwanza party so gote obed match. Tino ka Wetangula dagi. Ok no fuo. Ong'eyo gimomiyo nikech en winjruok mondik piny moter nyaka ka registrar. Ni speaker mar Ford Kenya. Koro kata ka gi impeach as an individual to pod lemonian mar Ford Kenya pod ni dhi bedo gi sei ng'ama dhi bedo speaker. Iwacho mang'eny ni Rigiji be hapa ni ncho fwenyo mistake manotimo. Inano chien ka ncho mboro ywak ni an kenda ng'ama ne
oginene o trust president Ruto ng'ane Wetangula Mudavadi nyaka Japa Amason Kingi duto no oginene waket ko kwa winjruok gi party koro embe nyicho osefwenyo miscalculation manotimo kendo gimoro bende kik wuondi e Kenya ka ni uriuru e party gi president the moment ma un gi president e party party no mar president inyalo neno Ruto no nene e Jubilee kane giriwo parties kaso koro ni ene party gi president party no mar president yonge mari makata mana ndalo cha jo staffers madino mag party ne ochaye kabisa niloro ne nyaka office mapangani koro rigiji nyicha neno ko wache senate ni en olan from Ruto mine hapa ni ne lesson ni no kolan no neno ka Ruto kaka notimore last time maka ne obiro to no oloso mana UDM koro party nyake losi mondo ibed ni inyalo bet gi gimoro ma mu negotiate go hapa ni mano mistake manotimo maduong' ahinya onge wache ang'e ni osiepne ma gavana Manyeri County pod ne kode Mwalimu tigeni mwalimu bende ong'e ni tok 2027 otieko tam nario kaka gavana koro bende nyako manye ng'ato ma degi wuotho nyako manye ng'ato ma degi wuotho nyako bed relevant e siasa ma Kenya madiere gibro mna chako chamage gibro chako mari bojo jabondo neno kaya jawinjo moro wacho ni nitiere duopi moro en duopi adier mar AUC inano ka jo Kenya ma Kenya ma ginde ko a lot of stuff ka ginene but apani mind onge impact nikech gini en year level mar president maja Kenya kae en ng'ata chiel to oko ae ginene Central Kenya wang'e kumoae koro apani magi to mana ing'eni Central kaindi anything negative about Raila osemiyo ji odonjo offices madongo kata mo win elections kora pani pok ging'eyo ni ginene ni piny osego kang oselokore koro gitema but of course wambe wanene hapa ni bisenene but okapar ka en gima nyalo bedo gi impact yiero madhi timore dwe mar 2 higa manyien VOJ kano adongo bende nondike nyingi e tuoro nondike nyingi e tuoro bende no bede gi impact ogai tangi nondik mang'eny to rightfully so ogai no chako mibadhe chon so magi mna ndike e tuoro idhi loso kode tuoro so magi gik ma ena ndika jok madhi go ombulu gin presidents ok gisom gigo to presidents ging'eni gicha kaka wache ga en give and take nikech nye neno kata kaja Zambia owacho ni gin gichung' gidhi support Raila Odinga candidate gi nikech gibende gin gi candidate madwaro president ma African Development Bank to Kenya se ashua gi ni bro support gi nye neno ka gimomiyo Tanzania owacho ni gibro chung' gi Raila Odinga en nikech Kenya gidwaro representative mar WHO Kenya no chung' kod gi mogone gi ombulu koro en duoko lwedo so nitie gik mang'eny nikech AUC kanyo offices ng'eny gonyata guonyi so mane kaka ginogore ok en ni en gima ng'ato ndike social media mini create group mikao jo Djibouti koro un godo ni tag gi onge mago chalo matiang' mok nyamura lot japuonj na ma physics nyoro nyoyalo noa bondo St Michael's Pro Cathedral Canon James Okoyo to no okone nyo paro na wach litmus paper nikidwange effect mar gimoro amora titimo gi litmus paper so magi nitiere bwana moro ne captain maramba ndalo moko niluongo ne Isaac Ombwayo kayo wang to koni no litmus paper on effect no change so magi mna no litmus paper on effect so onge gima bro loko erokamano ahinya nyakwara mugajwang' wathegore kod wach mar Rigathi Gachagua no kaachiel kod jalup jatend piny Kenya manyien Ngire Abraham Kithure Kindiki wang'iyo wach mar usuru manyien ma bende piny owacho kokale bar migawo mar pesa sani koro lieko opogore kod kaka ne gitime chon kendo maendi nyo jatend migawo mochung' weche mag pesa nogo chapa e oboke mapile ka pile pacho ka kowacho ni ma biro konyo kama duong' madino fuok mosebedo ka nitiere ma timore ka Parliamentary Budget Office to wacho ni gin gito
ni neno ka gima sirikal oketo riema malo mokalo mar choko magidwa ne giyud tinende manyalo konyogi tayo sirikal. Sinia, ang'eni weche mag usuru gin weche misebedo kiluwo. Wang'eyo gima notimore chieng' cha Finance Bill 2024, President no withdraw banka jopiny nogo nduru mapiny maru. Do ne ochako miyo sirikal lifeline Supreme Court bang' wacho ni Finance Act 2023 nyaka tiya. Sani Mheshimiwa John Mbadi nyogo chapa gimolo ni explainer kotemo lero ne godo jopiny ni chike adek mobedo consolidated gund chike moko maro maboro gite tiend gi nang'o. Ang'eni ma wach misebedo kiluwo kabisa. Wichang ni goya like ok bireso gisa apa ni mana kaka ne wawacho ka John Mbadi ne ogwel kaka jatend migawo mar omenda to kendo ka opuodhe gi od bura mabendo gai ne nitie naneno ko ganie to ke kanyo ka notes ahinya mondiko sigana maber. Gima ne John Mbadi owacho en ni gima ne jo Kenya timo ne ok ber ahinya. Ni ne nitiere proposals moko mabende ne beyo e finance bill to proposals gi no singore no bro neno matek mondo duoggi mondo gine kaka de giti. To bende no aparo wawacho ni gima John Mbadi nyaka ng'en ni kosedonjo office to nitiere ongoke moko mabende nyane no ko ywak ni kanyo gidhi kuro to jogo penjo to gel e corridor dakika para gikwecho nikech piny mar Kenya kako osegabedo en ni jogo duto mosebede treasury gin ga jogo machiegni gi IMF gi World Bank. To nikech jogi miyowa pesa mang'eny, jogi ema temo ga wacho gigo manyaka watim. Makata ineno ka finance bill kane jo piny osegoko komokidhore. To ne gilinga to ka Bruto nosewuok cabinet ma cabinet manyien odonjo. To giwacho ni they will engage the new treasury jaindi kisero lunga gani mandarins mondo giwinje ni tang'o gang'o maditim. Tadira makende mane wawacho en ni podi bro manyieyo magigi bro duogo nikech mondo Kenya oyud pesa to finance budget ni gigi nyaka ne duogi. Emomiyo achiel en ni gima ne John Mbadi otimo kata dwa timone wan jomong'eyo okonyien. In fact, Wanene warito January obiro mna chon. To biro mna chon tineno ko biro tok ka Mbadi wa Washington to approval wayudo ma 78 billion to explain ni oketo mondo pim ne jo piny ni to proposals magidwa kelo gi nang'o gang'o. Nitie moko mabeyo adiera ber, nitie moko mabeyo to bende nitie moko ma pod dhi hinyo japiny. To dhi hinyo japiny nikech ing'eni sama sirikal ni office Victor sanin kidhi kawo loan e bank to gimiluongo ni collateral kata security inyalo kawo nyamburko ni tiketo, inyalo kawo title mari tiketo, inyalo kokta ni oyo odaka TV ni fridge mesa e collateral mara kata an gi mwandu moko e stock market ka maromo kama share certificate na to sirikal kodhi kawo loan security mar serikal en in gi an go gai jopiny nikech sama ingima sama ingima mitiyo to suru ma serikal golo kuomino ema dok chulo gigi emomiyo gima Mbadi timo kata bed mnani ande moyiera kata bed mnani in kato gai magi de podo timore. So Mbadi tima gimonego tim kaka ng'ama ni office no ok do timo mopogore gi mano nikech mondo wayud pesa gi mondo wager pinywa nyaka wachoko osuru gi. So en gimo chuno manyaka timore makata bed mnani Mbadi gigi rachne manadi no amua no wuok ng'ama biro kata bed mnani en Junet Mohamed kata mna Milo gesa to pod gidhi timo the same things nikech treasury wa kaka wasewacho is largely run from the outside not the inside. To serikal kama nitie serikal ni kama tek ma usuru gi nyaka tim ang'owa nyaka choki
Gima an kodo gi kwayo ni gima nye giketo ni explainer cha ok en explainer. Macha was just plain text. Samidwa timo explainer ogaya ng'e ni ang' ni ng'ad clip ni yor ne nyang. Samidwa timo explainer wach ne jogo manitiere treasury matimo communication nikech ing'eni macha en jo communication ema ne otimo nyang' nye mana signature ne modhiye. Explainer itimo mondo iler ne japiny mondo bed gi yot winjo. Samitimo explainer ok iwachne ni we are amending. Ok iwachne ni sijui section ang'o. Idhi e basics. Treasury nitiere agi gimoro magitimo ni mwananchi budget guide. Makose som budget matek cha. To gigolo gimoro kanyo mayot ng'eyo mikone ni wadwa choko pesa usuru tara makama. Bilion 400 wadwa tere somo. Bilion 50 watere agriculture. To kwa tere agriculture ka odhi nyiewo fertilizer, odhi nyiewo gig pur, mane explainer. Manye gitimo cha ok explainer. Nikech nya yudo ji mang'eny. Kata mano fiska. Mapenja ni tokoro pages 4 mambadi ondiko kali. Owachang'o. Excise duty. Hey, so japiny an abridged version mar explainer no. Exactly. Okawa page achiel tokoni wan gima wadwa timo. En ni wadwa medo suru ka to wadwa adjust gik pension wadwa adjust kama to gimomi wadwa timo gigi en nikech wan gi gowi machalo kama. Wan gi budget machalo kama. To mondo wachul budget ni usuru gi tete ka wang'iyo to wabro yude pesa makama mondo dini wafuogni. Japiny bedo gi yot mar ng'eyo. Nikech remember ni gima nwawacho ni ka jogi ok dhi communicate maber to pod Gen Z bro wuok. To nyise neno ka social media jo Gen Z go sechako penjo. Ni to mbadi mano konwa ni dhi reso wane. To gik moduogo godogi donge gik mane watimo ang'owa mane wakwedo. So anakwayo jok manitie treasury matimo communication ni mondo gipimie gigi maler. Nikech shida mar finance bill ne en ni nokobedo explained na japiny. Nikech VOJ sama ine ot to budget deny tiketa jodi piny tikoni oyo koro ka sausage gi tong' mayande wachamo gokinyi ok bi nyalore. Gimomiyo ok bi nyalore en nikech pesa tin. Koro kata kwa chwako mwogo, kata kwa chwako nyoyo, kata kwa buko oduma mwachamo to tek no watimo ang'o wayieng'. To kodhi mbele mobedo maber to wabro duoge sausage, to kwa bedhi mede maber to waduogo tong', to waduogo bacon. Okikone gi akona ni wan koro wachopo kuma wantie ni kochakore kiny en nyoyo. Nyaka gi complain. So pimo negi explain, communicate. Emomiyo anakwayo gi ni gigi te mondo wakony nyang' nyaka wa communicate gi maber. Nyaka wapim negi japiny ma japiny bede gi yot mar winjo. Nikech kineno gima budget office otimo mar parliament mane gima ne jogi onego tim. Budget office gi explainer gi yot winjo kabisa. Kech gindiko ka ging'e ni gini japiny moko dhi sikul nyaka ng'e gima timore. Manyo ndik cha macha mna jo MBA, jo finance class, jo CPA. Mheshimiwa John Badiero gocho. Ka pani mheshimiwa wanyalo manya ni mheshimiwa. Ni mondo wapim gigo maber. Nikech japiny nyaka bed gi yote te mang'owa e winjo gigo. Hapa na bro wuoyo gi director marwa Bob. Mondo yude mondo pim no ne jo. Bob Wafula manyinwa mheshimiwa John Badi ogocho ka odwa lero wachni mondo mi jopiny obed gi ng'eyo. Bob gochne mheshimiwa John Mbadi sani kapoko ido John Mbadi adoni iwache matin. Erokamano gi Victor. Ayie kodi. Wach mar tax en wach matek and is very emotional. Nikech tax tiende ni kanye yudo siling 50 to koro iyudo less. Onge ng'ama dwaro wacho. Weche mag tax tek but kane CS Mbadi donjo nowacho ni nitiere e finance bill manowite cha. Nitiere moko ma are non-contentious. Moko mane ji chal ni nie gi winjruok. Nowacho no dhi duogo. Apani nyo timo mano. To podi japiny pod gimoro amora miluongo ni tax ja Kenya en adier. Tapani onego koro wachikuru kamoro ma koro wang'iyo ni to tax yes nikech tax to be nyaka bedi
So get tax things mara mandatory. Death and tax are mandatory. Yes. Koro apa no ni wache kamoro to tax wani otiyo nade. Apa ni mano an mana tax policy mara wanyako wanene obedo moro ma japinya winjo mayot. Ngada pesa kama. To tema. Be ai nene gima tax nani timo. Nika tax to wabro chulo. Olit yes kata no lit na kata inolit ni bana. Enye no pay slip. Okay. Payslip chiegni nus dhi kawuono. Nus dhi gicha. Molo kanyo yudi ka in gi loan moko moja kaogi. To koro en wach marach moka. To tax nyaka wachul. Koro pa ni penjo monego wapenjre ni to tax gi. Ere kaka gi impact our lives. Itiyo kodgi nade. Yes. Come on. Itiyo. Okay. Erokamana nya Mheshimiwa John Mbadi achiel kachiel wuoyo gi Ramogi FM gi Ramogi TV okinyi makawuono kalore koda paro ma sirikal nego. Mheshimiwa oyaore kendo machiegni. Oyaore nya Victor. Kendo oyaore ne winjo Ramogi. Kamora mona magentie. Victor, I'll step out in 5 minutes. I hope we can engage in 5 minutes. Erokamano. Because I was presiding over a function. Yes. Erokamano. Mheshimiwa ne watemo gombo ng'eyo ahinya. Nyo iketo lendo e Gazette ite maromo ang'wente kitemo lero ne jopiny paro maungo mar medo kelo usuru mamoko mane ong'udho oko gi jopiny ndalo mag ng'anyo mag Gen Z gi. Dwaro maru kaka sirikal en mane? To dhi konyo japiny nade? Victor, adwani mondo winjo understand paro ma wan go kata dwaro ma wan go. Ing'eyo ni lokruok nyaka bedie mondo mi ohala kata business odhi maber in the country. Kata weche mang'eny mamako ji e yore mopogore opogore otama ber nyaka tim lokruok gik miluongo ni policies kata gik matayo kaka gigo timore. Koro nitiere king'iyo finance bill ma 2024 ne nitie weche mang'eny mane ber to nikech kaluwore gi weche mabene richegi omiyo ne owitgi oko te. Koro ne wawacho ni nowit nyathi gi tiluok. Yeah? So wang'iyo ni seche sa ochopo ma nitie gik mabeyo monego duokgi mondo ji koro twagie ka koro ji are sober. Now, gima natimo nikech ing'eyo gima nokelo tabu manomiyo jo-Kenya ne ok mor ahinya gi weche chike mane ogo piny ne en ni sirikal ne ok okawo thuolo mondo ler ne jopiny gik mane yienie gigo. Kuom mano nakungo aoro kwayo kuom jopiny gi mar 9 tarik 17 mane miyo jo-Kenya thuolo ni tarik 4 dwe mar 10 mondo ogolnwa pachgi e lokruok moko minyalo tim e weche mag laws to gi weche mamoko gin weche 4. Koro nyocha waseyudo paro mopogore opogore ahinya professional body to gi grube machalo kaka Federation of Kenyan Lawyers and others, Kenya Manufacturers Association and Kenya Bankers Association, so the other professional bodies like ISPAC. Koro paro gi ne gin in line gik mang'eny mane nie bill manogo pincha mane mabeyo manonego waduoki. Koro waloso neno ni mondo kik watergi e bunge ma ok wachak wamiyo gi piny thuolo mondo owinj ni to gin paro mage modwa tere bunge mondo kik wawe bunge riembo agenda mar engaging with the public kaka ne otimore last time. Omiyo ne aketogi oboke ni wide circulation, standard regulation gi star mondo jokanyo somgo. To king'iyo pogruok mantie ne waketo lenya paro ka paro ma waketo ni wadwa tere bunge waexplain ne jopiny no kata ng'ama ok otimo somo weche mag tax economic gi finance nyalo bedo gi winjo makare. Koro gigi waketo ne jopiny mondo timie twak ka nitie paro moro mok ber jopiny nyisowa sande to wagole oko, to ka nitie mabeyo to bende wapichoro mbele. Nitie weche ariyo kende madwa wacho kaka kumatieko. Achiel en ni king'iyo weche chike mwaketogi kata paro mwagologi nitiere gik mabeyo manyocha ni kata finance bill 2024 madi nokonyo kata jopiny ma ok ochuno ni nyaka sirikal yudi usuru. Infact ng'eny gi miyo sirikal wito usuru. Achiel kuom gi en wach miluongo ni tax amnesty
mwamiyo wendo jomani for one reason or another ne okichulo osuru to koro ibandi nyaka penalty gi interest to inyalo chulo the principal to moko ginyalo tami miyo ithuolo nyaka dwe mar 6 higa manyien mondo ichul mana principal kende. Koro mano miyo joma ne ochulo osuru thuolo. Mar ariyo, ineno ka nyocha okel weche mag housing levy, okel weche mag social health insurance fund shift in under SHA. Magi duto nyocha onge gi tax relief on them. Koro wakelo chik magolo gi oko kuom kapok ogo kwan mar osuru ikuongo igolo gi oko. Iyudo relief kuom osuru jo tich mayudo mshahara ywak ni ngima tek ne gi adieri ni wamedo osuru. Onyocha Kenya omedo osuru e weche mag health insurance fund and koro 2.75%, wach mar housing levy 1.5. So onego gimiyi yweyo, onego golgi oko kapok ogo osuru kuomgi. Ok onego ichak ichul osuru e pesa mabe ok iyudi. So mano wakelo. Machielo wakelo ni joma tiyo jotich sirikal komiyi chiemo gi employer mari to nitiere pesa moko chiemo momino kata support moro amora ma employer mari ka itiyo na employer ok onego ichudi osuru ahinya. Koro wachiwo thuolo ni pesa ma employer uyi weche ma mondo eriemb tij employer ni ok nitiere kiwango moro dwe ka dwe mar 5,000 ma ok onego koro ichulie usuru. To gi pension kaka registered pension contributor registered pension scheme ok onego ichulie usuru. Then machielo en pension ma giyudo. Sani kirita Victor from Royal Media at the age of 60 tichulo usuru e pension ni ma Royal Media ni. To kana ng'amugi kiga pauchel ga digital chudo usuru. Kore no ni moko ko retire at the age of 60 rito ne ko chopi ga pauchel ga digital ko kao pension mare mo kignyadi chi. Mano miyo ni mang'eny well as for 5 years. 5 years no ka ng'ato kamoro ngimane health ne biro marach nikech onge pesa otho kapok oyudo kata pension ne. So wacho pension ma ng'ato yudo kata kapok igiki ga pauchel ga digital onego bed ni ok goyo usuru. So mago gik ma oneno ni ok onego ni oweti gi bill mokalo. So nitiere bende moko ma bende dhi konyowa raise revenue kaka weche mag digital space. Ano ka jomoko kawe wakete sensational. But the idea ka en ni nitie jomoko ma operate kata oko mar Kenya. Gin e digital market space. Gin gi own the platforms oko mar Kenya. So pesa ma giyudo to giyudo koa Kenya. So giyudo income koa Kenya to usuru to gigo. So what do you advise na client mondo gichul usuru e rate mamalo? So nitiere anawinjo ka jiwacho ni services moko mag chiemo or taxi I mean rider hailing services. But you see, Victor, gima benya ko yiere en ki di restaurant chiemo to nitie usuru michulo. To kokel ni chiemo ofisi and ji adi nyalo afford mondo kel ni chiemo ofisi. Services nikelo ni chiemo ofisi onego chudi usuru. And you see, na mitkelo ni chiemo ofisi largely a larger percentage gin joma nyalo afford. So that service onego bende go usuru nikech it is to get that platform mitiyo go e ordering their own income, right? So ngata man gi income, why expand the tax base? Ngata man gi income onego go. Barkati ko tanyalo mna wacho ni mag in paro mo keto ne jopiny juma ne Victor on Wednesday, on Tuesday, on Wednesday actually, what did they do? Town hall meeting. Maobru nisu geni, maobru tuwake jo Kenya National Treasury. Mondo wale explain each and every item. Mane these tax laws, mwake bills, mwake levy.
mondo jo Kenya owinjgi ma jo Kenya nigo gi issue we will remove wabro golo oko to mabeyo wawe obi ahead mondo okel yot ne jok ma erokamano ahinya mheshimiwa. Ang'eni idok e bura, idhi e bura mheshimiwa. Sini Jay Bonyo nigi penjo ka gi Luka Wich musiepni be nigi penjo ka. Abro chako gi Jay Bonyo penjo mheshimiwa penjo mari. Erokamano mheshimiwa, erokamano ahinya kuom tudruok kodwa mondo item lero ne jopiny kendo ilero gigo maber kabisa. An penjo na mheshimiwa en ni singo mar medo keyo tudruok gi jopiny e weche mag osuru gi ahinya mondo gibed gi yot mar ng'eyo. To bende gima wawacho ka ni gima nyokete oboke ni explainer cha pod japiny ma iluongo ni Mkenya wa kawaida ok winje. Bende nitie paro mora ofisi kanyo mar keyo gigi ahinya to gi dhok ma ji nyalo winjo. Makau kata oboke matindo tukete i gazet. To kata kioro ji mabire radio to mabire television ka mondo pimne ji nikech to ma jopiny nigo en ni ka giwinjo wach osuru. To kata en osuru madhi konyo ngimagi madhi bero ngimagi. To japiny neno mna ni sirikal dhi hinye. So kar tudruok ka weche mag communications gi. Town hall to ber. To bende town halls gi udhi timo gie kata ka en provincial headquarters machon mondo jopiny obed gi yot mar winjo. Nikech kotime Nairobi ka kende kata KICC tibro do ka jowa mani bondo to bro wacho ni gin ne gionge gin ne gikia gino giwinjo. So bende nitie chenro mar devolve weche mag communications gi mondo jopiny owinjie weche proposal. Nikech moko beyo malich, moko bende mna kaka iwacho ka jo Kenya otamore to ubro golo oko. But mondo ging'e ni ang'o manitie mokwongo kata kapok gichako go koko ni osuru ni rach. Nitiere chenro makamano. Nyang'an gi penjo achiel. Jo Kenya neno ni nyaka nyo ya Washington kuma nyo ine gi IMF ema weche mag tax gi biro. Be en adier ni IMF nigi kok gi e wach ni. Koso ma ena kaka ni wacho ndalo mane igo ikogno ni nitie moko ma idhi kelo to nitiere moko ma bende ok idhi kelo. Diponi IMF ni okute toki e wach ni koso mana ma kaka ni wacho chande. Erokamano. Erokamano ahinya mokwongo wachagi Joe Bonyo. Erokamano wadwa Joe Bonyo kuom penjo moriere kabisa. Gima wan gi program mabor kabisa kendo mararieya. Nikech adieri makende ni kaluwore gi tudruok mok nobedo maber emomiyo ji nobedo gi mirima gi weche mag ng'ado osuru mane ogo piny ka. To kendo sani kaluwore gi manotimore no, sani ja Kenya is sensitive to weche mag osuru kata gik mabeyo to ginyalo pingo ka oni ok oler maber. Omiyo an kaka ng'ama otelo ne National Treasury wasewacho ni ok wadwa weyo ni bunge ma wang' ne riembo agenda ni mar executive mar sirikal nyaka ariembe kaka ng'ama ochung' ne National Treasury. Wachako wan gi town hall meetings on Wednesday, wan programs Thursday, Friday, wadwa ni or joga wa mawuoyo the national radio stations. So mano program man kare kabisa kendo wabro chiwo program kaka jowa the various the national radio station moting'o nyaka Ramogi radio. To mar ariyo bende paro mani pok wabedo go en mar loke e dhok mamoko idhi kita Kiswahili but mano ba nyalo tiyo gi my team. Aparo ni en paro maber ma jo Inea ni oningo watranslate gi oae e dho ngere odhi e dhok moro mabende moko nyalo winjo ahinya Kiswahili be wachako wakete. To mar the national to nyo wase ng'ado ni wabro timo wabro dhi bende TV station kaka Citizen TV, KTN, MTV kopogore gi town hall meeting wabro bedo go. I think one plan for Strathmore. So wabro chiwo program wabro run this week and maybe next week. Ok wadwa ni bunge ma mondo wawene gi gini. Wadwaro ni wan kaka technical people, technocrats from the treasury, wan ma mondo wa lead from the front. Now, question ma wadwa which penjo ni IMF ni wachi. Adwa kwero kabisa very strongly. Ni aneno propaganda. Weche mag kelo chike mabeyo gi.
mage na wacho chieng' mana bedo vetted kendo na commit myself na bro duoko nikech nitiere chike gik moko ma konyo japiny kaka sewacho sani joma chako mshahara ywak ne ing'ado gi 32%, 35%, 32%, ya usuru ni malo ting'ado gi kendo 2.75% mar wacho hospital ting'ado kendo 1.5% mar ot kapta kapok wadwoko usuru chien nikech in the medium term wadwa ni mondo wadwok rate mag income tax chien kendo wadwok VAT chien kendo wadwok corporate tax chien but kapok watimo mago the little thing mwanyalo timo sani en golo pesa mag housing ji yud go relief joma chamo mshahara oyud relief. Secondly, nitiere weche mag pesa mawacho gin weche maber monego kony japiny to magi nyalo mana timore ka wadwoko some of these things back with Bundi. So gin gik mana paro kendo nawacho chieng' mana bedo vetted asewuoyo gi sirikal oseyie koda the cabinet oseyie koda the president oseyie koda wasekelo gi mbele jopiny kantie maricho inyalo go jo IMF nokomiyowa any condition. In fact, the IMF will treat your Kenya very well. The only thing when you watch the macaroni human of your cow, put a ring over to your way of the substance. And you watch any opponent and Mabera and anything that you Africa in a corridor. Make why open. Man, I stand by. But your IMF will treat you Mabera. In fact, the will of your civil society, let's have a George Kigoro, Gimina Nyoko, let's have Diana Gishengo. There was surprise goodwill, Major IMF, Nego. National Treasury, especially the Minister Daniel Nine-Hand. More deal, my IMF didn't go called one get to the position, and there was very clear accordingly. Meaning one democratic society. So Yakawami, what woman of the side again. Oknyal chunwa. Moningo wangi eni to ere kaka wanyalo duoko cost mar debt pay. Mane moningo winjo record gi ikikwa all gowi mang'eny. Mono kaka wao ni chini. Mechalo ki kaka ni wao ni chini. Equal to beyond 4.3%. The budget deficit of GDP. You agree mana that global figure 4.3%. Yo kikono wani bintimu nusuru kama apana. The only thing makenge jo IMF uwe kodwa. Mabe nyafe chako. En which mag discipline expenditure. Ere kaka wati yoke pesa mwachoko. Mano to niwa uwe mo agree ni adike to chike moko metek. Mami yo kwalo pesa. Ya uya Kenya. So namani kanyo nise. Thank you very much. Erokamane nya iluongo ni Nyangreswa. Ramogi FM gi Ramogi TV nigi budget matin kende ma unyalo nyiewo kaka National Treasury to mi thuolo mathaga lany tulero ne jopiny weche gi te nikech wane ma mamako Kenya ka mange mheshimiwa ng'iyana na wachno matut ahinya to wan gi thuolo Ramogi TV. Mana de timo Victor what igine we will get some space Ramogi TV Ramogi Radio mondo waler ne jopiny gi. Erokamane ahinya to specifically wakwayi ni kido thuolo tibia mondo piny luo mangima winji kaka jatend migawo mako weche mag pesa ng'ini idich ahinya to kata kamano lose thuolo. Erokamano abiro timo mano Victor. Wabiro wuoyo kodi tok tent. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya mano jatend migawo mochung' ne weche mag pesa mheshimiwa John Mbadi nowinjo chenro kendo olero kaloro koda weche manitiere joma donga neno ka sabe ringo matek ahinya luka winje penjo manitiere gi weche mane chendo neno ka gima mheshimiwa ose lero gi te. Hapa ni embo yie ni wach mar communication oko osebedo maber ahinya but aneno ko oketo kendo owacho nodhi medo luwo yore mopogore opogore kata kete dhok mar Kiswahili kendo gidhi kete radio mondo ng'ama piny kuche ka Kolombaka winjo wach ni to kare gik midwa kel gi gin ang'o nikech kibola ni excise duty wadhi levy excise duty to ng'amongeyo kingiso ga tax amnesty to koro koyudo ng'at mawacho gi dholuo ni koro wadhi kawo ng'ama iluongo nang'o jaboda boda ma kidwa no kelni chiemo to wabiro keto pesa moro malo kanyo nikech joma obedo office tikelo nigi chiemo gitin hapa ni un magi bonyo ka ala no biero kan Kisumo
Ogo mana simu to gik moko osebiro ofis ma Kisumo. Onego ilime Alan ofis. Lima Alan mondo obiro ofis Nyaka wenyre matin. To wan wawuotho wadhi manyo nyaka chiemo no kuma wadhi manyo. Koro wan to waonge ka. Nyapani onego communication ochop ne jogo. Online platform no benda winjo ko wacho. Nitiere jomoko man gi online platform. Watiyo go kabisa molo betting. Then in South Africa. Jo Kenya bet kendo pesa ni duto te dine South Africa to okogol tax. Onge kaka pesa ni duogo konyo jo Kenya. Koro apani ena wach mar lero ne jopiny. To moko apani gibro dhi. Nikech kaka wach tax amnesty ni gi tax relief. Exactly. Kata mana pension. Pension, yes. Iyudo ka koro ng'ato sani chike ni kisechopo 65 years koke yudo pension without tax. To kiwuok like I retire 50 to kidwa ginende ti yudo tingeni te pension en pesa man already nobedo tax ndalo manitiyo. Koro kichake kawe tichake ikete tax kendo chali en pesa chiel ni tigole tax deriyo. Apani mago endo gin paro maber mako ler ne jopiny to jopiny onge gima tamore mondo kik giwinj wach machalo kamano. Erokamano. Wach mar IMF ni wacho ni jomoko ne oendere. Apani wabro gi Rosino Bala 20 hours. Dio je mana mapiyo piyo anapani gima jatend piny Kenya wacho to gi gima Nyang' wacho. En ni ochopo sama koro sirikal nyaka bed ni tudruok mage gi jopiny ber. Nikech piny igero gi mbaka. To samigo e mbaka no to dongruok timang'owa bedie. Emomiyo gima wacho maber na en ni ubendo yie ni weche mag communications gi nyaka gitim maber. Moka upatik ni en kaka jatend migawo. Obro bedo ng'ala mbele mar neno ni ja Kenya owinjo gigi. Nikech mna kaka nwawacho. Gigi ko kipimo na japiny maber. To en winjo osuru. To seke kodi. Oseke kodi. Ihinya osewuok mager. To kipimo ne mo winjo mana kaka nikech gik manyang'o wacho kage. Ibro yudo ka jo winjo wa mang'eny koro ng'eyo gimomiyo gikelo gigi giber madhi wuok. So weche mag tudruok nyaka giredi nyaka gine ni gi communicate gi jo Kenya te mowinjo gigi bro dhi maber. Erokamano. Ramogi FM gi Ramogi TV bro dhi nyime kod mi ler ewi weche gi Kenya kwa Ramogajwang. Erokamano ne Mheshimiwa John Badi kuom loso kodwa okinyi ma kawuono. Mopogore kod mano gikone jatend piny Kenya William Ruto nyocha oketo koke e paro mar chik mar sukari miluongo ni Sugar Bill 2022 masani koro en chik. En ber mane ma paro mar chik kata chik ni koro nigo ne jomarego sukari kod jopur. Ung'eyo ni ma osebedo ka en lemburu mar yuto mar oganda jo Kanyanam. Kidhi Moroni, Kisumu County, kidhi dala mar Awendo, Migori County, kata mana Ndhiwa, mane county ma Homa Bay, kaachiel kod kuonde moko bende county ma Siaya, ma bendi puro niang', kod gwenge mamoko e Kenya mangima ma bendi puro niang'. Senior gi Luka Wich, neno kagima konyruok nitie. Koso puro bor kod konyruok. Anyalo paro feature mane Unyakach notimo kada Ramogi TV ne chakore dwe mar 11. No keto picha hie ni kare gini tinde onge ndhathe. Onge norumo. Kenda wacho ga ni an jaduong' na Were Miguda gi minode. Gin jopur magnia. To kenda neno midhiero magikale. VOJ sirikal timo gik mang'eny. To gigi ber mna ko ketie tim. To kete tim dwaro gimiluongo ni goodwill. Nitie chike mang'eny ma sirikal osekalo. To kwane ka chike gi kete tim nikech goodwill onge. Samoro gin chike ma jood bura neno ni ber mokale maber ma jatend piny okete koke to koro kar kete tim ka. Emiyudo ka nitiere bagne. Ana sebedo ka wacho ni pur niang' e piny Kenya ka nyalo mna bedo gohala ka nitie goodwill. To goodwill ni ok dwar kata chike. Goodwill ni dwaro ni sirikal owuog oko mondo oyie the reality of the day. Ni achiel kuomgi en ni kembe ma wango oti. To kembe gi dwaro investments. To ka sirikal ok nyal keto investments, to sirikal oyaw dhode oyiene ji giwegi. Oket mwandu mondo kembe gi otim ang'owa oyud mashin manyien mondo giregi mapiyo piyo to giregi maber. Nikech sama kambi rego no teka japur niang'
yudo konyruok. Mar ariyo, sirikal ma Kenya onego protect factories ma produce sukari. Nikech VOJ sani ibro wuotho to ibro yudo sukari mar Mumias e duka. To kigone ng'ama ni Mumias simo sani tipenje ni kambi ni bende rego ga to koni no kia kuma noneno iro kawuok e kambi no ni rego. So joma kelo sukari koa oko nyaka tamgi manyaka kwergi mamagi leseno nikech sama gikelo no to gikele bei mayot to giuse to profit tedhinegi ma japur nyang' ok tim ang'o ok yud gimoro. Mar adek VOJ en ni kambi marego tiang' sani ok onego bed ni sukari no kende e gimogolo. Kidhi Mauritius ka, kidhi Kenana Sudan ka, tibro koni ni karatas mitiyo godogi wuok kuom kembe sukari nikech sami serego niang' to poklo modong'gi gi convert to giloso go ang'owa otas. Kambi niang' golo ethanol titimo ang'owa e uso. So kembe gi bende nyaka bed ni nitiere by products ma gigolo ma ka giuso to medo yuto mar japur. To nikech raw product en niang' japur kichulo maber kiloso ndechni ma japur kale to bro bedo gi siso mar pur to factory bro yudo raw products to factory korego to bro yudo pesa ko uso sukari to sukari bende ko bire chiro to bed sukari mana molos Kenya ka ok mo Brazil to kalo Somali to donjo gi Garissa gi Wajia gi Mandera to bedo repackaged industrial area kaka Donholm to donje supermarket to bedo branded ni Sony to bedo branded ni Mumias to bedo branded ni Muoroni to en sukari mowuok e piny moro nono nikech joma kelo gigo bende gin mana joma ni sirikal. Sugar Act manyien en ano ber kako bere otas to gik monego tim to sirikal ong'eyo. Nochok par jopur nochok pach millers e ndalo Uhuru Kenyatta. Committee manotelnegi monya go paranya. Recommendations nitie. Implement them. You don't need a new law. Erokamano. Ogai Emmanuel Wangwe no kedo matek ahinya mondo gino dhir kabisa. Gikone koro oneno Victor to mana kaka senior wacho goodwill. Chik nyalo bedo maber lakini ka koro ok obed implemented. Waning'e ni kano wadongo farmers mag sugar emane joma iwacho ideo e gweng'ku be gina mana giolo nyaka jopuonj pesa to ichulo kosedo msara to kawuono sugar cane has become a poverty crop. Yani pure kanyo to omedi shida moingo kaka ne inchon. Kora paro ni chike manyien to ber lakini implementation to koro ber ye moloyo. Gima inyo sugar cane farmers en iluongo ne sugar barons. Gina diere kanyo. Ging'eyo ni niang' ni chip Sudan or Uganda. To dio moloche mok diginene importation license igolo kabisa. Igolo gi waziri mane mar pesa. Okelo loche mang'eny kabisa. Then opak or repackage gi dala ka gi nying mar Mumias Sugar. To seche go kaka jo ibonyo wacho Mumias Sugar iro pok no ne kanyo chakre dwe mar 4. To iyudo ni sukari to ni self mar. Koro pani mai ndiye shida kabisa. Koro iyudo ka imported sugar ng'eny to ket gi local brands. Koro jo puro niang' to kuma dhie onge nikech ni sugar opongo self. Lakini chike manie Sugar Act manyo kero kete ko kenyoro ni to ber ndi to koro en mana ne wach mar implementation. Victor. Yeah. Geno ko podonge wana ketu wang'wa ni be gidhi timo kaka chik ni wacho. Ka gitimo kaka chik wacho nikech chik ni okelo oduogo sugar board machon. Ok ng'eni sani weche mag sugar ichowe sugar directorate mantie bwo AFA, Agriculture and Food Authority, mane bende nigi ng'ekni mang'eny. Koro duogo sugar board cha. To koro sugar board ni madhi timo all regulations, ema dhi timo marketing mar sugar, ema dhi ng'iyo kata weche mag importation mowuok. Gine magi dhi regulate mano endo. Koro and sugar board kaendi jopur dhi bedo gi representatives gi kanyo. Ok apar ka representative mar japur nyalo bet kacha
to yieni wago yie mondo gi license joma kelo sugar mang'eny Kenya to flood the market mondo kuma gitere onge. Koro apani is a step in the right direction, but now goodwill. Nikech kanyo bende giloso gimiluongo ni Sugar Arbitration Tribunal madhi kelo duond jopur gi joma nie sekta ka nitie wach moro amora to ineno kaka inyalo lose. Ma bende nyalo kelo konyruok nikech kata mana pricing committee mane nitie cha bende ne kelo ywaruok e kind jopur gi sirikal ne onge ber moro amora mane waneno. Ineno VOJ to kendo Jakatieno former governor ma Migori bro pimo ni maler ka ndalo mane ne Sugar Board gigo mane gitimo mane miyo japur teko. Achiel kuom gigo monego tim miyo japur teko en ni bei mikawo godo niang' e puodho gi factory. Mar ariyo en the efficiency mar chudo makatero niang' to bang' ndalo abiriyo ka ng'eny ahinya tichula. Kitimo mano ti solve 3/4 of shida mag pur niang' Kenya ka. Okay. Mar ariyo en efficiency mag factories gi. Ka factory nyalo produce makokel niang' tan 10 to tan 10 gi ok ni machine en machine ma 1946 tidwa no rege mondo golie kata tan 8 mar sukari ok nyalre. Koro yudo ka factory bende nigi loss nikech onyiew tiang' bei mang'eny to korege to yudo ang'owa matin. Factory ok nyal chulo japur timely to ok nyal pulo japur price modwaro. So gigi are intertwined. Modernize factories, kise modernize factories to efficiency obede to chul japur maber to chul japur on time. Titieko wach. Podwa bor gi polo, podwa bor gi polo, podwa bor gi konyruok. Jil pokuno dhie polo moduogo no wach. Ero kamano nya. Okay, wach mari mogik sa orumo. Ero kamano. Apani watwak maber, wamedo mana kwayo hawi maber na nyithindwa matimo penj, kendo wakwayo bende kata bang' tieko penj, ing'e nitie wich moro madonjo kisetieko penj, ichalo mana ng'ama koro mae polo. Idhi adhiya mos, weche mag thoyo dwa bedo mang'eny ahinya en security. Pod wameda ywak ne jowa mochung' ne weche mag security, moloyo piny, nikech gini koro nyo en Kisumu, Migori, Siaya, mondo wateme uru. Kata jopiny security chakora koda kineno ng'ama chapni ma ok ing'eyo gine maber to wabeduru ni security starts from me. Aparo ni mano endo e wach madawego joka nikwara mogajwang'. Ero kamano ahinya. Ogayo ko wacho ni nitiere bura moro magala moro tarik 21. Awene patron. Awene coordinator ano ka. An gi coordinator kae. Omiyo okadwa wuoyo ka wach ni nyaka chop na nyang reswa. Ero kamano ahinya. Nyang biro e party. Nyang biro. Ero kamano. Apani ne jo winjowa, jotendwa gi oganda luo. Nitiere gala moro mar jofwambo. Ng'eni wan kaka jofwambo wasebedo ni wakere ahinya. So Gayande oloso put moro ma kelo wi jofwambo duto ma pacho ka ma joluo. To koro wadwa timo launching tarik 21 e magawa moro Nairobi ka. Koro warwako ganda duto. Ang'eni kuchopo toke kawuono to flyers bro bedi. Mang'ama dwari record waneno ni to obro riwore kodwa nade. Wabro charge mna pesa moro matin. Mar mondo idonj bill gi moro nikech pesa no kikelo to dhi agulwa. Nikech riwruok ni en mar mondo wanene jofwambo dongore, wanene jofwambo tok tieko fwambo to ngima ni ber. To kata ka iwamua ni ine fwambo ka to nitiere project ni achiel ariyo midwa timo tagulu ni inyaga gole gimoro kaka loan tibro duoko mos mondo wagerore kaka jofwambo. Koro tarik 21 jotelo mang'eny bende wase gogodo mbaka osekunoni gi bro biro kendo ang'eni moko pod wamedo losogo. Koro warwako jite flyers bro biro mano tarik 21 dweni. Warwako jite wabro wacho ne gini magawa mane mondo gim. Mar ariyo matieko godo VOJ en ni nitie rusa malach kendo nyithindo nitie dala. En kwayo na kuom jonyuol ne waritie nyithindo gi ka gin kodwa. Piny obiro marach, weche anjao ng'eny, weche insecurity nitie. Wane kaka nyithindo gi sama gin kodwa waketo gie kamoro magitimo gino
mabro konyowa kaka jonyuol to konyo ngimagi to konyo bedo gi e sikul. Kik wawegi aweya ni gin e rusa koro gitim gino ma gidwaro. Piny rach oko kanyo ok ber ahinya. Mogik to mana kwayo mar insecurity ma timore Siaya. Ahinya naneno ka jaod bura magemo wacho ni nitiere kaka obila moko nitie mitudo gi njore matimore ahinya to game. En kwayo jo obila duto to gi jotendwa ni gibedie gaputu moro mondo gigoe mbaka ni insecurity ni bro tiek nade nikech jotelo ema nigi ratiro mar dhiro obila to bet kod gi piny to giluonge barasa mondo wang'e ni to wabro timo nang'o. Nona to pod wabro medo wito ji mang'eny kaka nyowa wito Willis Ayeko yorno. Weche mag arita kwe jopiny gobila obedie piny gi jotelo mondo go mbaka. Erokamano ahinya. Mbaka romo biro bang' kinde manok ne nyakore Mogajwang ka Cleophas biro bedo kod wendo Boaz Waruku ka gibro go mbaka matute weche ma opogore e kinde ma koro to penje chakore mar KCSE magalamoro. Nyocha se chakore kokalo kuom practicals kawuono en galamoro. Kauru mos makende mar Rosin Obala ne okonya tude kod nyakore Mogajwang kaloro kod mago mok nyal geng kachiel kod Fred Ogweno governor ma bende ni erogo kowacho ni winjo chenro kendo neno chenro e yo mowinjore. Ka kamano nyakore Mogajwang oriti makawuono kwe mar Jehova Nyasaye obed kodu. Kaka Wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai. Nilikuwa tunajaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia. Niende pale showroom. Top shota. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa wanyama tujipange na view sasa. To Seher wacho nang'o e wachni? Ka ji ariyo wacho ni gin gidwari warus, to en ang'o momiyo ng'ato achiel kende ema wacho ni ok dwar arusno? Nyisa ni Seher wacho nang'o? Kidwa yudo werni kaka skiza tune mari, dial *860 *418#. Par ni Citizen e od jower duto. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart.
Sawa bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyokora mag jogo machiegni saen saa 4 osekalo dakika 11 okinyi makaone chenro mar mbaka romo ka wachako ayanga piny mar KCSE chakore kawuono e yor galamoro to wadarango kanye rito penj mar KCSE ni itime yo machal nade. Oserite kuom siso gi jopuonjre mathoth ikruok osebedo makagi kacha okinyi makawuono ochako kod keyo penj otese mag penj abedo kaka te twak makama dhi bedo ka kod jalonyoch mag somo mabende en jasom paro mane riwruogno machung'ne kiro ratiro mag puonj kaachiel kod mag somo pachoka miluongo ni Elimu Bora Working Group. Antie ka okinyi makawuono kod Boazo Aruko adhi thuolo mondo mi omoswa ne okinyi makawuono achiel kachiel kwa chako twak. Boazo yaore kendo machiegni. Yaore nya Cleophas erokamano kuom gwela mondo mi watwagi kendo ang'eni ni seoro ne the candidates congratulatory messages. Kamano. Kata an be mondo mi agol duol mar nyiso jowa ma dwa chako timo penj sani koriko na ching mindiko kaka gibedo ka ogol mama ochunge tok gi ng'iyo gi cha ni kik giluor gi chome tin gi ka gisebedo ka gisomo nyaka na gidonji e school ngene gine ma gidonji e school modeko kabisa gidonjo Agosti 2021 nikech corona na gideko to gin be makata higa ni ineno ka apaka not apaka but the heavy rains mang'eny chaindi ong'ikogi ma chiegni gidwa tieko almost another extra month. Omiyo gisebedo gi ng'ikni kato jo unions be seche moko dwa bago gi kanyicha dwa kelo ng'wa ng'anyo. Omiyo
walemonegi kendo wakonegi ni gibed gi chir. Cleo ambe an gi nyathi madhi timo penj ka. Kamano ikaw thuolo mar oro ne ote ma. Yes, koro hope kamoro moro ma intiere hope onego bed ong'eyo ni achung' kode kendo ong'e kaka asebedo kamako lwete kata ka wadhi an skul kanyo adhi nyaka odiochieng' mogik magikoni sani koro pod waneno janyuol moro amora mabiro nikech wadwa ni mondo mi gibed kendgi, gibed ka onge infiltration kata adulteration moa oko. Omiyo ageno ni odhi timo maber. To kata mano kende nitie nyithindo be mang'eny ma osebedo ka wamako godo lwetwa kon gi kon. Nitie kata madhi timo penj St. Mary's Yala, ng'eni ging'eyo kaka wasebedie. Koro gimbe the best wishes. Erokamano ahinya. Wachak mana gi kama penjo odiochieng' ma kono nyakore Ramogi jwang'. Olang' osedi kendo osego ka nitiere jopuonje mane odhi kawo otese mag penjo kinyi ma kawuono. Gike konde mopogore opogore e kaunti ma Kisumu waneno gi kacha. Kaunti ma Nairobi kae alwora mar Kibra ni pogo otese. Kendo otese gi opogi nyaka alwora mano ma Laikipia. Konde duto ma pacho ka kendo wedo pichnigo. Kendo dhi bedo kwaneno gi kinde ma wantiere sani. Lokruoge noketi ni gini kiyawo tiyawe dichiel ka jopuonje duto nitiere kar kanyo. E gazet ma kawuono bende warango to wayudo kanyo ni kapo ni nitiere luoro ni kuo mar piny nyalo bedo, sirkal ikre yo machal nade mar mondo mi kuoni mokwongo kik obedi. Wantiere kinde ma jopuonjre timo penj to jopuonj bende osebedo ka ikogi kuom kindegi. Ka duoko idhi gol, wadhi dok e gima osebedo kwaneno kinde machon ni jopuonjre maromo 1,000 koro duokogi nikech kuo mar penj omak duokogi, koso dhi bedo kama chal nade Boaz. Erokamano, adieri Cleophas, wach mar penj en wach ma ober to seche moko nitie gimoro amora man gi ber nyaka yude ni nitiere ikone yamo moko magalagala ma bende fuare machiegni. Yamo magalagala gi kaka iyudo ni jomoko bukore ni wan wakawo kalatese ni koro wamiyo nyithindo mondo mi ging'e penj chon. Kata moko bedo ni wan wabro ng'iyo seche muchako timo penjno ni to kaka wakonyou. Kata iyudo ka gitudore gi yore moko mopogore opogore. Kinyalo paro ka Matiang'i kane en CS mar education nokoni gimodwa ni mondo mi oketh kabisa. Ene mono nyiso ni nitiere cartel moro kama tich magitimo Januari nyaka Desemba. En ni gimanyo rieko mikwalo godo penj mondo mi skunde moko ni koro nyithindgi okalo dhi mbele nikech kaka ndalo no yudo kane gikoni competition ainano miyo nying school ni koro bedo malo. To Matiang'i nokonwa ni nitiere that infrastructure oting'o jo ohala ma unethical. Kene ma to koro wacho maonge tim makare ma timbegi ochochni. Kanyo kene chaka officers moko mag sirikal nitiere mano bedo. Actually nowacho ni kwa chakore gi Kenya National Exam Council ni kuro nitiere kaka osefwenyo ni nitiere loopholes mawuok kanyo, yani kuonde ma ng'ikruok nitie mamiyo gino natimore. To ana wacho ni that cartel infrastructure no en bende luore gi kaka oganda pinywa mar Kenya ni endi. Wase keto ni walao iko ni values to gi ethical conducts moko ma ok ber. Wakawo wawe ni jok ma otimo magalagala go they pass kendo yudo ka gidhi adhiya mbele kata oko ni hele ni mane kaka Kenya en. To kunengo bini watimo mano miyo bang background no ifwenyo ni kare omiyo onengo bini wakawo wenge wangoto malong'o e penj mora mora mitimo. Kech gima penj ni dwani mondo mi okonywago mondo mi wang'e ni to nyithindo gi kaka nyicha gi somo, kaka jopuonj okawo time modoyogi, kaka gin giwegi nitiere ing'eni nitiere kama jopuonj chopie but nitiere kama uwezo mar nyathi bende chako mede mbele. Koni wadwa ng'eyane ni to nyathini en nyathi ma koni uzito mare en pek mare kar somo ka chalo nade. Nikech adier Cleophas ing'eni ka aendie kama koro kaluwore gi duoko magiyudo to wabro koni ma nyathi ma kaluwore gi gimonyiso wani karo nyalo bedo laktar, nyathini nyalo bedo japuonj, nyathini nyalo bedo engineer, nyathini nyalo bedo gik mopogore opogore nikech mane gima koro wang'eyo. To pare ni nyathi modhi okony kata yudo ka en gi combination madwa kete no bedo laktar to kare gigi to kowinji. Ing'eni mano mokwongo wadhi miyo nyathini tabu. Mar ariyo kata bed ni koro
okwanga kwanga e kuro mokalo para ne laktar mwadhi bedo godo kacha mbele kacha en laktar manyalo hinyo ji donge kata mana madhi timo engineering machopni koro gin pilot kata giriembo ndeke para ne ikawo mabandi kata iketo ni koro ting'o ji ewi yamo malo donge wadhi bedo gi tabu omiyo seche mwang'iyo ni to penj ni kik wabed gi other foreign matters yani gik magalagala mabiro influence mondo miwa gima waluongo ni distorted outcome yani duoko mopogore gi kaka onego bedi biro miyo waketo nyithindogi bedo aligned kata ichomogi e kuonde ma ok owinjore omiyo an the one thing ma emphasize yes ber mondo mi waket wang'wa wangot wang'wa kabisa but with time onego bed ni chakre koa kuonde ma wadakie gi nyithindwa gi gibed ka koro gifwenyo ni kare doing the right thing yani ethical conduct kata value system moro ma ok ni nyaka itim mana gima ber ka ng'ato ng'iyo iwinjo matiende ni en gima idwa ni mondo mi sa kata in private or in public titimo gimoro mabeyo mabiro keto integrity mbele biro keto ratiro mbele apani kure monego bed ni wadhiye but nikech pok wachopo kanyo ng'iyo ni to penj gi eki ing'iyo gi maber mondo kik ng'ato madwa timo ohala cha donjie emomiyo containers ka ineno kaka olokgi olorgi ma ok inyal dhi kata ni dwa temo tampago kendo seche midwa gol mondo mi nyithindo dhi ochak timo penj tineno ka officials kendo ong'e mani madhi e skul ma kama to kendo itere mana gi mach kendo irite ka gisetieko bende ikawe mana kamano mondo kik gimoro amora ikoni foreign materials kik donjie omiyo mano to nyaka pod watim eka wabiro bedo gi integrity mar exam mar results kata mar duoko mag penj erokamano Boaz to bende kirango duolni mochung' ne tayo piny pacho kae mano Kenya National Examination Council NEC gisebedo ka gitemo tiyo gi yo kata lony manyasani mondo mi gine kaka ginyalo track exam ka ginyalo timo yore moko mag neno ni penj ok okwal kata penj ok ochopo e okang' moro minyalo wach ni mae gi mae owuok japuonjre yude chon gitemo rido okanda machalo kama gitiyo gi lony manyasani to dieri kuom sikunde moko mantiere e kor gwenge man West Pokot man kanyi giduto yudo ka ntiere rem mar yudo gima kata ne digital divide jogo manyalo access weche mag mbui nyalo access mathoth ahinya to jogo mok nyalo yude bende ok yude chutho mana kaka gintiere ka fuok mantiene onyalo bedo achiel kuom yore moko minyalo ti godo mondo mi one ni ober chenro mag penj karo duok piny weche makuo erokamano kamikelono e kama piny dhiye itiyo gi technology manyasani yani the modern technology kendo kanyo emomiyo kata sirikal ineno ka chenro moro amora magitimo nyaka yud component magikete technology manyasani ni nikech ka ok otim mano to ber ma onego bed ni jok mantiere kuonde manyalorego kaka wacho ni the urban areas because urban centers ibro yudo ka pogruok nitie maduong' nikech ng'ato mantiere Wathorego kata ng'ama ntiere kone the what is that border point mantiere Taita Taveta medonjo Tanzania Vanga iyudo ni ka pogruok no nitiere kuro nyithindo magibedi no penj pare ni magitimo en achiel omiyo that uniformity kata standards mbiketo onego beni wambe kare kaka sirikal ing'iyo ni tere kaka areas go bedo assisted sani nitiere technology gimobiro ineno kata mane temo disrupt Safaricom mamoko gi luongo Starlinks ng'eni the gima ochopo mopoya ji aoya ni kare kata kuonde mwawe ni bochogo kuro ka internet oketie tiyudo ka kendo chal mana kaka koro wabedo kodi kaka wa receive kendo kata speed magino dhi godo mbele omiyo adiradi nikech technology kata research ma osebed kitimo kata ma jok ma Kenya ka endi waseketo wan nyaka gi authority ma deal gi mano onego bed ni gikonyowa mondo mi wa embrace gigo piyo kato wang'wano gi to waketo gi wakikeyo gi gwenge duto tete hapa ni the former CS mar ICT Owalo nokono dwa ni kamora mora ma intiere
tinyalo bedo ni internet no en gima ok chandi kata na President Ruto be kata kano campaign nonyisowa ni kata na simu migoyo ni ok ibi bedo ni tiyo gi credit to inyalo paro mano matiende ni technology manyasani ni nikech kata sani ing'eni ka intiere wifi zone tinyalo go aga simu kata ka ok itiyo gi credit to ing'e mano omiyo mano e kuma onego bed ni wachomo kata wang'iyo koro omiyo ka gisetimo mano Kenya National Examination Council biro yudo yot nikech gima giwacho ting'eni margi no en agol yani en ndoto en lek moro maber man mbele kacha ting'eni Kenya National Exam Council ok nyal loso the infrastructure kata ok nyal loso yore duto mamiyo ber no nenore gin gi rely kata gitenore mana kuom yore ma the other departments mag sirikal oseloso omiyo lek ma gin gono en lek maber but en lek ma ka agencies duto mag sirikal tiyo mondo mi gi open up kata giyaw kuonde miwacho ni hard to reach kata kuonde chope ok yot onengo bed ni ka gitimo mano to ginywako tich kato piny no koro yawore nikech bang'e no ibiro yudo ka nyalo chopo kama wabro bedo e situation ma paperless exam ng'eni nitiere so many countries masani ose adopt that principle Korea awacho kama sedhi machopo maneno kaka gitimo idonje e penj to onge gimoro ni kalatas moro amora ang' ni ne giwang'i ok ni nikech un joma macha was a level ma equivalent to our grade 6 kadhi mbele yudo kaka gidonjo no kaka gitimo matiende ni kuro ema piny bende dhiye in fact the time nachopo Incheon city idonjo tineno ka gi announce ni proudly first world kata mowuoro ni to proudly first world ni what does it mean koka fwenyo ni kare it means ni sasa michopo kanyo digital technology ni konyi everywhere gigi mora mora omiyo kar penj ma koro akoni wachopo mondo mwang'e ni to gitimo nade iyudo ka en gima onge kata ng'at mabiro chako temo manyo ni ng'ani oting'o koni pambana kozo oting'o gik magalagala kata nyalo konye nade nikech en gi code ne kama entiere gi code ne no bende kako timo no environment motime ni bende ng'ama obede ot ma is just inspecting chindi bende ok ochune kata ni nyaka ong'i kaka gino timore nikech kopo ni timo gimoro mopogore to dhi neno mana kacha koro mana kaka CCTV kamako ka kati koni to maendi ineno gima ni timone tiyudo ka nyithindogo osebedo socialized ma ging'e ni onge tiende temo nikech ing'e ni kitemo to repercussions yani gima dhi wuok kanyo gima dhi wuok ni dhi miyo kata na somo misebedo kisomo mondo midhi go mbele no dhi kethore omiyo nyithindo ng'eyo ni nyaka iketie ratiro kik item ni dwa ni mondo mi igain kuom gik ma ok are from you Lony maka ma bende kata kantiere nikech en moro mirango ni itime kod migawo mochung' ne weche mag somo kotudore kod NEC yes. Bende ni gimoro mare ni chak ywak e weche mag kuo mag penj oduoko gol weche mag ranking mag sikunde nikech mae manyayo weche mag kuo e kinde sikunde mopogore opogore itae yo mane mondo ne adieri kata ka en tiyo kod lony manyasani oduoko piny kuo mag penj Adiere adwa kungo koni kar the ranking mi introduce kanyo no. Ranking ting'eni kata sani mowacho ni onge no. Fuambo gi keyo. Kiny ikelo results ni to gisemanyo sikunde gima gikoni nyathi mowuok maber mogik. Moyudo A no. Moyudo A gi 84 out of 84. En ma gi points aina gineno. Gidhi koni school ma A's ng'eny kanyo ibiro yude kaka moko mane yudo A's makalo kata 200 ma ji sienyre hele otimore adieri mano will always take place but apani system mane golo nyanondro mane gikelo manomiyo gidwa reform Kenya National Exam Council to gi processes gi yore ne mag kelo penj noifwenyo ni achiel kuom gimomiyo seche mitimo penj en tho gi kuo
nagifwenyo ni tho gi kuon nikech mokwongo jopuonj duto te mantiere sikunde ka sikunde gidwa ni gin mondo mi onegi ni gin malo, nying mantiere malo, nying skul, nying japuonj, yani kata skunde go be nitiere kaka ikoni jonyuol gi system magin go de skul ni motivate gi ni ka in subject ni malo kabisa tiwinjo ni jopuonj go moko samoro miye holiday seche ma ji dhi yweyo ni en jumbe 2 en tiere na Hawaii en kama inano koro nitiere gima iluongo ni stiff competition no osebedo ka nitiere kanyo to an ok adwa golo gima iluongo ni competition keche ngima life en about competition seche te nikech itemo mondo mi compete gi gik mag anjao gik mopogore opogore just a minute and competition is part of life kata na cham mopidhie puodho they compete gi buya dong'ie mano gimoro amora en mano is life ka wang'iyo gimiluongo ni the natural ecological theme kucho and survival for the fittest yani competition no niti apane ntiere nyanondro nengo be ni jomoko nengo konyo ng'iyo ni to the genesis mar competition en ang'o nikech competition ok rach competition rach mana ka kori tiyo gi gimiluongo ni unorthodox means yani tiyo gi yore ma ok ber ok owinjore omiyo seche mwakoni kaka koro piem gi jonek bende nakoni ae kwadwa timo ranking ok wabinyiso ni school makama ema koro ni mbele mano be kiked ni kore kama emphasis nitiere nikech mano competition not is the nature mar life mar ji mar le mar pith mar gimoro amora onego wana waket standards ma seche mu compete mondo migini otimre u compete a equal standards nikech adier is kata selection mar courses and competition yes kech nyathi ma ok oyudo is top ka ibiro yudo ka ok odhi yudo course modwaro no nikech uluongo gi kisungu ni en out competed nitiere jomo odhi mbele kucho mokalo moyombe so kik obed gi gimoro ma ng'ato paro ni ni dongo konwa ni onge competition wadhi uradhi yani wabro kalo nyalodi competition is the nature of life apana se debunk mar competition mar ariyo seche ma wakawo nyithindo gi koro mondo mi ging'e ni life is about effort nino onengo be ni wanyiso gi ma from the start seche ma gidonjo skul ka gidhi mbele koro somo ni ma gidonjo ong'e ni pathway madwaro kawo kanyo kama the only part ma ero godo CBC nikech gichako wacho about pathways yani njia yo ma ng'ato nyalo luwo kidwa koni an kadongo adwa bedo laktar adwa bedo engineer matin yo midwa bedo yorno kichako godo nyathi chien kanyo ber nikech mineno ka omiyo ka ofwenyo ni hele kari gina nyalo timo koro and man o compete against other options so kanyo bende onego beni wakonyo godo nyithindo go maka chopo ni koro sani watimo penj gi KCSE ni en like an summative exam yani en itime kako gikno pare ni nyathi mane nitiere hospital kata matuo moro noyudo kata gimoro notimo en kaka tibiro yudo ka max ne odok piny tibiwe ni ncha oko otiyo motego kata kano kadho chien mano e kama bende CBC design mar CBC no nengo be nikiwa mano implementation ne to pogore pero kamano mage kanyo obwa zada na duog bang sani nikech osekalo dakika 31 tok sangwen wakayuya moko to kwa duogo penjo pod thoth moko ng'ama duogo karka ka ngitiyo kuma ni lose sani jatend migawo osebedo ka loso weche mag disciplinary actions wacho ni en mana buogo jopuonjre gi jopuonj kod jonyuol kose nang'o motemo achieve kata ageta mane ma entiere godo kanyo kachiel kae to bang'e tok penj gichom kanye aduogo bang' yo masani kik idhi mabor My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because
There are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob, Persil washing powder 500 grams at 128 bob, Pepsodent toothpaste at 189 bob, Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob, packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. Panda ndege twende Cape Town this festive season na View Travel. Experience the Table Mountain, a cable car ride, amazing tours to Wineland Estate, the Peninsula and Cape Town City, all in one incredible trip. Enjoy it all in 5 days, starting from $1,617 USD per person sharing. Angukia festive deals na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang'en mor marane pod ikete kar ka med ndikonwa mana kaka okoni kanyo kwa kao yweyo masani ang'o duoga kena ikonwa paro mathoth ahinya ma bende nitie ko kar ka kotenore kod twak ma wadhi go nyime kama wantiere ka ang'o somo teko ka wadhi nyime kod twak to kel bozoru kwe twak bende mantieko ka jasom paro ka elimu bora working group mondo mi omed lerono mathoth. Antiere wach ma jatend migao mano Julius Migoso Gamba osebedo ka lose ahinya, wacho ni kao okang' mar chik ne jogo moyud ka kwelo. Penj pok ochako osechak lose wiye. Osechak wajok madhi kwelo, nitie chike moketi. To kaka osebedo kowuoyo Boaz, inyalo kete pim mane, kata ratil mane, nikech en gimoro ma chiegni kod buogo jopuonjre, buogo jopuonj gi jogo matayo penj keno ka. Wacho ni nitie fai kata omaki oteri jela. Yes, ang'e ni nitiere yore ariyo ma Migoso Gamba wuoye. Achiel, olero ni kopo ni nitiere gimoro motimore magalagala e yor timo penj, to chik nitie ma ibikawo mondo mi o correct mano. Apani mano en gi ratiro mondo mi owachi oler ne ji. To pande mar ariyo kata side machielo to wacho ne nyithindo gi jopuonj gi NEC officials gi ji ni ng'eni kopo na yudo
yani isiemo wangima kata samoro ntiere ng'eny nyithindo kata ng'eny jopuonj kata ng'eny jok mantiere penjni wach moro ni idhi kwal penj ni ng'eni onge ga e pachgi nikech gisebedo ka giikore kendo gitegno to seche me ing'eni chalo jomikete pap tikone in kopo nayudo koro kata ng'at mane onge gi paro ainano kato age ma nyithindo go bende nitie nyithindo ma seche moko gihero ga test iluongo gi temo chik bende so inyalo koni kare watemane ineno omiyo adier ajawacho ga ni seche mwa ji dhi timo penj kik wabed gi mentality mwa paro godo ne nyithindo ni gima wan wang'iyo kopo ni udwa timo gima rach yani un suspects kata kapok uchako timo penj mano send ga oro ga ote moro ma ok ber kuom nyithindo gi adier osetiegore nyithindo gi osesomo nyithindo gi japuonj moro amora gimomiyo japuonj dhi e klas odiochieng' okinyi godhiambo en mondo mi okony nyithindo gi obed gi knowledge no e pachgi mondo mi gimoro amora mabiro nikech penj cha ng'iyo ni to gika gisomo be ging'eyo koro akia ni to en nyathi japuonj mane manyalo bedo abeda ni en onge gimotimo kata ka penj biro koko paro ni koro adwa kwalo ne nyithindo penj ok apani nitiere japuonj ma otiegi mapuonjo nyithindo ma mane mentorship mare though chien kacha gima nawacho ni Matiang'i nofwenyonwa nomiyo wayudo ni nitiere cartelcha to kosebedo rooted out kendo bedo dealt with decisively yani itiyo kodgi ma ka ng'ato paro ne dwa timo gima jogo ne timo tiwinjo ma ka dendi terni atera nikech ing'e ni gima dhi timi bang' kisetemono en gima lich mokidwa ni tim depo ni kanya kama poko teme ga ponono nikech poko neno ng'ao maki gamoro butere poko neno nikech iwacha jok mosebedo ka yudo tabu gin nyithindo ma results gi obedo cancelled nikech pare ni sebedo kisomo mi kori kato ni results ni obedo withheld nyithindo results ni ok nyal yudo duoko chuni ni koro aidha idhi dok nuoyo mondo mi yud gino o nitiere nyithindo moko ma dhi koni koro wan ok wabi temo kata ase encounter a situation ma nyithindo moko koni gini kako timore wani onge kik inyisa kata na dok school nikech yudo ka en gi ich wang' moro oyudo ka ni society okoliud against him mano is a case ma I have evidence en nani ok inyal luongo nying ainano ka gi school so adiera the environment mar somo wadwa ni environment mubed yani alwora kar somo wadwa ni en kama ubedo safe yani onge buok kata onge bedo ni in gi kibaji okonego bed ni in gi paro mang'eny ma tungo wi gimitimo kanyo en somo kochop kama kori penji to gikisomo gi bing'eyo gi ikoni wacho ni eno en duoko penjo mopenjigo ka onge ng'ata mokonyi ka waketo system no mo inculcate wabro fwenyo godo ni hele kare nitiere kanye kinyalo fwenyo ni kare skul makama gimomiyo nyithindo makama osebedo ka nigi tabu ka en ng'ikruok ni ka ing'eni mano konyo kata jopuonj go fwenyo kuma ng'ikruok nitie kato girekebisha mano en one of the steps ma wan ga kiliumbo koni en one of the steps mitimo godo quality education nikech in gi checks and standards e koreka mabro konyi rectify kwa mfano parane nyithindo dhi through gik matek seche moko apani seche ma wadonjo kata machako koni ka koni encounter situation mantie school magin pok na girado gi gimiluongo ni laboratory kama ne practicals koro dhi mbele pok gineno to penj to nokelni gi mar practicals ma gin ni kendo na giwuok gidhi kwayo space e laboratory mar school machiegni pok gitiyo ga go to gidwa timo penj no kanyo bing'eni wanie gi tabu nikech matiende ni ok waseng'iyo ni to facilities mag schools gi chalo nade kanyo biro miyo parani nyathino dhi panic mokwongo nikech nyathino kata na moko Bunsen Banacha odhi yudo ka ma en a problem en gimoro ma strange mapok noneno kare gin gik ma simple to mano bende gimoro ma ponono CBC nyabedo ka ni dhi kelo yadhe nikech iwacho ni kata ka en JSS waseno ka JSS jo junior secondary school gi bende gidhi kwayo kuonde mag labs kuonde mamoko koro en tabu mar 844 ni ka rumo
pod wachore mbele manyien chak donjo gi CBC to pod wan gi timbego gi tabu makama kanye momiya ineno ka koni ka wan truth yani wan gadieri gi gimwatimo kato waneno nyanonro nyisowa ni jogi ok odhi maber ka koro inone to wafwenyo ni ok gidhi maber nikech gionge lab ok gidhi maber nikech kato watimo mago to para ne nyathi mapok oneno kata na gika wacho laboratory chemicals kata iponi enie makendo oyudo gigo kata te matin okonye mondo mi oyud gigo te ing'eni ok ibi fwenyo ni kare nitiere itilafu donge inyalo we ni kare gik moko ber omiyo seche ma bende watimo ma kik wakonya kik waket ni nyithindo idhi migi facilitation moro mondo mi onyis grade moro ma ok margi kech mano bro miyo discovery ni nitiere gik ma onego be ni waloso to pok waloso kaka awacho ni workshops laboratories mabro konyogi seche magisomo ni onego be ni wagero mano andikele maber ni kanyo kama ne CBC onego be ni kelo mondo mi okonywa mondo wachak gigi chon sani CBC dhi donje grade 9 to pok waiko gigo kuonde skunde ng'enygi over 80% mag schools public schools pok obedo gi gigo mateni pod wadhi bedo gi tabuka pod wadhi kawo ne nyithindo dhi kwayo secondary school man machiegni mondo mi gidonjie ging'ie ni to gigo chalo nade to samoro secondary school no be chal nagi ma wacho ni nyithindo nokwayo kuonde ma gidhi time practicals omiyo kanyo pod the bottom line kanyo Cleo ibro fwenyo ni investment mar isomoka onego be ni pod wamedo kele malong'o kendo pesa mwaketo kanyo tigo mondo mi construct gik wawacho ni ongego omiyo mondo mi otieg nyaka jopuonj nikech ka wan gi system ainano to wadwa ni kata laboratory technicians kata koponi gin workshops technicians motiegi mantiere kanyo ma sasa ma nyathi obiro to gidhi konyogi mondo mi gibed familiar gi gigi yani gigi fwenyre negi ni gin gik ma normal ok gima dhi buoge seche modhi timo penj mano dhi konyonwa nyithindogi nikech nyithindogi by the way are gibith they are brilliant to mana kaka in Cleo akoni nitiere piny moro manadhiye ma afwenyo ni kara anyalo bedo ga kare illiterate mano Germany mana kuongo donji mokwongo anyalo bedo ga illiterate nikech and ami example no hotel mana bede asedhie bura wasetieko kato Friday okaneno ka anything obedo schedule to miyo okonwa ni mano en free self-organized activities inyalo bayo inegodo iye kanyo koro an kaka wuok naseng'iyo ni hele nikech public transport en excellent awuok adhi rito achung' e stage arito bus ting'eni gik mondika ondik gi German an akia dho German koro ang'iyo aneno abudho chiegni almost 1 hour awuok kadok e hotel nikech hotel kacha an gi facility manyalo timogo transcription koro ang'iyo kafwenyo to koni hele en public holiday kendo chieng'no onge geche maringo pare ni intiere kamo tini beti rito ana beta rito to inikia so mano experience kata example matemo koni ng'eni kana yan kanyo ok ni nikech afuwa ahinya but tire gik ma ok ang'eyo ok ing'e gik moko te koro para ni nyathi migolo ma en poko interact gi gigi tidwa ni mondo mi otim practical odhi bedo gi situation mana bedo go Berlin ma rito godo gari mondo mi obi to kare ong'eni makoni ni gimondiki nano it flows it anano ko flick kendo ndiko gik mang'eny koro seche moko akawo mago nyaka picha mondo mi adogo di hotel mondo adhi atige fasi afwenye en public holiday onge bus ma tiyo somo to gima ber ng'ato kik koni weche mopogore gi mano wachopo kama koro dano tiek chenro to kowatieko chenro dani mieda paro penjo ma penji kacha ni ang'o matimore tok penj mar KCC ni koro bang' kosechopo kar kanyo dala ni mbedna gi wach ni kitieko ni mar en neno en ting' ma sikul kachiel koda ka jopuonj mondo rang ni tim makare ni ogole e sikul ka oidho malo nyaka kuom nyithindo gi duto kama gintiere ka en historia mar kuoyo ma sikilose higa ka higa migawo kod jotend migepe mamoko bende mane gima gisikwa gilose jopuonjre migolo ka dipo ni ok gichwiny ahinya reputation mar system maro mar somo
Kenya kae kirange pinje maoko bendo adhi yudo gi yo makare piny moro nokel machiegni ka mana jumbe mokalo KICC kod Kabet National Polytechnic iwacho ni nitiere mismatch mag skills to magi biro kaluwore kod system mar somo kod jok moko moket maino magi e weche mag somo mago kang bedo weche gi mogik ang watigi kang erokamano kawa ni after KCSE what next to bende jotiegruok gi waseikogi ma whatever the outcome yani gimora mora mowuok duoko mora mora mowuok kucho chendi ok dhi buogo gi to bende ok dhi duoko gi chien mokwongo kage setimo KCSE ok thuolo dhi bede TVET yani kuonde ma tiegruok mag skills development kaka Polytechnic moko nitie National Polytechnic iwacho Kabete moko Kitale gi gin mang'eny kuonde gi te bende nitiere moko madhi donje mbalariany makoro gidhi timo degree moko opogore but idhi yudo ni kaka sani pod wan gi chiegni less than 20% yani matin ne atamalo 20 ma yudo dhi mbalariany gi kuonde malo koro ng'eny nyithindwa idhi yudo ka gidhi dong e diere kando ka giduogo piny ma onego be ni chenro ma skills development kata mar tiegruok mar ujuzi mondo mi inyalo konyori ka en timo wiring kata tudo tonde mag sitima kata ka en pur kata ka en pith kata ka en loso mesa loso gimoro amora minyalo bedo godo mondo mi yud godo konyruok mano onego be ni en opportunity ma nyithindo dhi godo ni ageno ni jopuonj duto gi administration mar school nyicho se tiago gi monyiso gi ni ng'eni outcomes dhi nyalo chalo kama to koponi Mario chalo kama inyalo timo kama to bende diere nitie nyithindo moko ma samoro nikech nakoni ma insummative samoro nyithindo gi odhi yudo ka kare koro kier odok chien moko okoyudo kuma ne entiere kiwango ne mano neno no nyalo timo maber ano kabitamo nyithindo maparo ni anyalo dok nuoyo kicha diere nitiere ng'eny jok ma bende ang'eyo sani manodok mondo mi onuo nikech gino notimore omiyo okonyogi maber omiyo kar tim makare ma nyithind monengo be ni wa inculcate psyche kata e gimoro amora ma gitimo mano to kik wambekie tol wakony nyithindwa gi mondo mi ong'e ni gima a human being onego be ni aspire kata itemo mondo mi ilek sechete en adwa timo maber e gima timo kendo gima timo no en gima ber koro tim gima ber kendo time maber sechete to koponi neno ka ng'ikruok nitiere manyie ji achiel ariyo minyalo dhi ire mi ifuok ne gika ni agogi mondo mi okonyi kech sani nitiere kata mental issues ma nyithindwa gi nyalo bedo ni nigo kaluwore gi stress ma gidhie to ok wang'e kaka wakonyogi. Erokamano ne Nyaboza Ruku ma ok en giko ma Twak mathoth pod biro biro nyakoro moge jwangi miyo thuolo mar bedo kodwa erokamano ne kuom kete kar ka mane makelo giko na te chenro kiny ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanya kwar makeo nyaka sango warado weche makinye chenro mar piny kod mbako romo oriti masani. Mogo mar dona oyom opilore otedo mandas otedo nyaka sambusa dhi los kodo ot. Erokamano mane.